it's an issue that people have said, yes, we've moved to the digital channels, we've moved to the web, but there are times when the systems are down, so that's some sentiments that we've been able to pick up. Imedo winjo weche mag ohala e Radio Ramogi. Kawatieko weche mag ohala e piny Kenya jiwo yore mag lombo welo matimo limbe pacho kae kowuok e piny Australia kaka yo mar medo kwan welo madonjo pacho kae kowuok e pinje maoko. Koloso e piny Australia e kinde romo ma jokanyo e sekta mar limbe, jatend migawo mar limbe pacho kae Rebecca Miano wacho ni pinje ariyogo nigi tudruok motegno kod nyalo mabende poko yang malong'o mar timo maber e sekta mar limbe. Miano wacho ni Australia pod en piny ma Kenya omakore godo motegno e weche mag limbe. Higa mokalo piny Kenya no yudo welo maromo 27,396 kowuok e piny Australia. Mago e weche mag ohala. Nyinga Roda Odhiambo. Mago ne ayanga mag yore ohala pachoka kokalo Radio Ramogi kar chuny jaluo. Maling mag tiyo gomenda. Samoro nyalo bedo ni nisenyiewo mwandu moko chien kacha to ne ok itiyo kodgi. Koro inyalo manyogi e ot mondo kik iti kod omenda mamoko e nyiewo gik machal. Mago ne maling mag tiyo gomenda. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Sama iparo mago te samoro in gi lek mari moro kaka iga ochakore ne nyakwa Ramogi matimo giri moro, nyalo bedo mar ohala, gimoro migero, kamoro nyalo bedo maonge. Kik iwit geno ni mar bengi migeno mar Coop Bank nitie kod chenro maber kodi ahinya. Ka dipo ni en jalo mondik tich, ijamiso dwe ka dwe pesi osachi iyudo kokalo kuom bengi mar Coop ni. Ngeche ni in gi account kodgi ma waluongo ni Coop salary account. Ine ma beda wuoyo kodi. Bedi tiyo ne sirikal kata tiyo private sector. Ine ma wuoyo kodi. Tinende gin kod chenro bede ber kodi. Kadipo ni sebedo ka itiyo gagulu no kuom thuolo mar dweche 3 nyaka 6. Inyalo tiyo kod slip marino, mano pay slip marino e yudo hola. Wan kod kidi ariyo mag hola minyalo yudo. Wan tiyo kod Coop personal loan minyalo yudo nyaka $1,900,000 miduoko e bwo dweche 120 kende. Wan kanyo kod Coop mobile loan miyudo mana e simbi kanyo. Igwela simu to sema na yude e yo mayot ahinya. Inyalo yudo nyaka $500,000 mano 500,000 nyakwa Ramogi Ajwang'. Kuom mano akwai ni tim limbe e branch man machiegni kodi ing'i mathoth mondo ikonyi. To kadipo ni pok ibedo kod account Coop, inyalo yawo salary account mondo chenro makama kik weyi oko nikech dongruok mari ema dich go ka. Lek mari nyalo chopo kare nikech wawacho pile ka pile ni ka slip to lek mari chopo kare. Chik maduong' mogik en chik mar hera. Muma wacho ni her wadu mana kaka iherori iwuon. Dwe ni mar 2 en dwe mowal mar nyiso hera ne jogo mawahero kendo mawageno. Kamora mora ma intie, nyise hera ne jalno mantie buti mondo en bende obed kod mor e dwe ni mar nyiso hera. Mathayo madonga 6 kare matinda 3 paronwa niya, lwedo machiwo e lwedo migwedho. Kaka Ramogi FM, wakwayo ni hawi maber e dwe ni mowal mar nyiso hera. Happy Valentine kowuok e Ramogi Radio, kar chuny jaluo. Wendo mara dhibedo Senator ma Migori County, Senator Eddie Okech. Obro ng'iyo kendo menyo ka counties mekwa chiedho. Ahinya midhiero ma osebedo ka nitiere mar pending bills gope ma counties nigo. Wakonyo ginade. Senator no yier nyoro kaka jalup jakom committee mar public investment kod special funds. Wabro ng'iyo ni to counties mekwa dhach nade. Gin kaka senators gitiyo kod article 96 nade mar konyo senator, mar konyo units ma waluongo ni devolve units kata bunge kata counties mekwa 47 Kenya kama ngima. Weche mag yiero mar AUC kiny Ramogi FM oikoni chenro maber kodi mabiro golo dok e iti kendo mi bedo gi ng'eyo.
awinjo lit tieng' no nega nega kawer kod nyingi. Jalole, anta lema lema duta weyo ne nyasaye. Kik uwit geno kata obedo ni pinje mane bwo riwruok mar ohala mamulo pinje mag Afrika ma milambo ng'eyo ni kata mana SADC Tanzania na achiel kuomgi kura ben siri mar ng'ato unyalo kwaya kwaya ni kaka wajoka ng'at achiel donge daber ni wayiero achiel kuomwa wagombo na achiel kuomwa kochopo kacha gik moko nyalo lokore chal mana gi gima jatend piny William Ruto ne otimo mar ne sero kendo choko jotend pinje e bwo mabul mar EAC Nairobi ka mar go debe ne jakom Raila Odinga. Wala malama Nyasaye nyakware Mgajwang' kaka en wuon jakom no sewacho ni kata koyude loch en mar jo Kenya. Wano koine mana maber seche makoro wuod oganda dhi e thim mar pedho le. Wan gi geno ni koduogo pacho oduogi le manyodhi pedho. Namba en 0722 299 Seneta ma Migori County Eddie Oketch biro bedo wendo na okinyi makone Ramogi Baraza kuom thuolo mar dakika maromo 10 mabiro kama wabiro bedo kode studio ka oboko twak marwa mar Ramogi Baraza. Ramogi oyawre wuod oganda machiegni. Pascal machiegni. Yes. Ni lamo mana Nyasaye. Ane mo ngondo iya kabisa. Nambe ngondo iya makata nyan gi waya mukuta kata kunu uru matini gi jikon. Yes. Mondo apu pacha nikachuma ndo chindo moko tawacho nya. Mondo adame mu ko gi manyalo kono ganda wa. Yes. Kupo ni winjo ka gi donje rembi kaka na donje remba dimbe do kana donje rembi no. Ni nyalo to modunga ni kod horwo. Kiko bedi kod kiondo ko sifra na ringo kadhi cho mang'eny. Tane maketo kana na doga jogo malunga na doga tane mna kadhi cho. Ikono bini koche ne fundi ni owe matin. Dabi babo. Ni koche ne fundi no owe matin. Winjo. Maber ya wacho ni no biro mayore ma. Aun ko kan mane orieko joteni orieko ero biro ginno momorieko. Anya penjo ni jogi nyocha ni kanye mar golo statement daka mogik ni jowa. Kanya ni bondo nya winjo wachni.
Yang yung muita ni kumja fombo wadu kanya roman koja chande leto. Paneno kale tende kechimara ngene njima dir. Loro simba ka do abi ofa acho to ma ndi mo atma pek manade koro omika belaje jiu buchunji wakoro ini da sambo mungiro reta kaimbe yo yubi kama uro ganda okay de ni ni kana wache mani bilo bare wache bilo bare Muma wacho ni kik wawit geno ka joma onge geno. Kobet jochir pile ka ya winjo ne de an ngene na ngene ko mun yonge. Ya winjo ko na ronda ko lodi nini. Weche ng'eny. Pascal Jamapera jowa nyakwara mogi bed mana kod geno gi chir ni yiero chalo pesa man gi kore ariyo. Alo? Oyaore jatenda mano Pastor Sola mano Zokodi. Pastor Sola wach ma Kisii? Kisii mar jaduong'. Be usetwe lamo ne jakom Raila Odinga? Mano gima chando chunya kamoro amora mantiere. Yes. Joshua madende wichonga ta kopata ndiru to waji bono jata. Jaduong' odonjo nwa kanyero. Mar ariyo. Kadwa kasetieko mana adwa wacho korka miyo timene Waititu. Yes, Waititu Ferdinand Ndong'o. Yes. Kani nyalo tim gima notimore chande to nyalo bedo mfano. Ne joma moko mondo owe duoko kiro dongruok e pinywa mar Kenya. Yes. Ani weche ariyo kende mar Fernando mawe ne jomoko bolosi. Erokamano jadolo. Alo, oyaore. Oyaore kanyo wiye. Machiegni Bob. No chenro bolo sei. Yes. Wiye tigi kana ngiyo social media. Kai doka kaka jomoko ndiko nyaka ni jiyo ni gombo kocha president ng'wen ga ochi kocha ng'wen ga bolo. To ijo ka wacho ne la digi 16 ye jal basela tiburi digi 31 ni se yombe. Ingeni social media kanyo ng'ato ndiko gima ber ne. Sani ko ngiyo temo mondo migigo chunjo witegi to ko. Whether not ko yudo because jomoko ndiko kamano to be yudo ka ng'ama ko ndiko. One way wano kit mana lamo. Wase kito lamo. Ngiyo ne lamo kapani Nyasaye nyalo keto gimoro matamre. Bale. Winjo kanyo ka basipo kamandiko ka. Gine lendo. Nijo wabunge mobe kama gine ndege chulo na parliament ndege chulo patin yo giditiyo gi pesa gi to kana ndiko to pesa yo ki ngalo kitimo wala hivi konya na ni to ko mo ni se mo temo de mo to temo mo to ngene to gitimo pesa gi mo na pesa gi nitie gima iluongo ni moral support. Gidhi mana jolo jakom Raila Odinga. En wuod Kenya, oja siasa, kendo kata kisomo buge mag sigana e Kenya ka wang'eyo kaka Kenya osedongore e weche mag hakia mar dhano, nyinge nyaka bedie. Kuom mano wajumbe gi moko de odun buche mag siasa magi, moko ne ochiwre achiwa. MCS malao na 500, ing'eni wan gi wards maromo 1450 ma obedo gazetted kimedo nyaka MCS mogwel laona ga mana 2,000 kamanya kwa Mugajwang. Kumano jomoko chiwre achiwa kendgi ni wadhi kucho wadhi wa support baba Edwaro nene nikech makoro en gir Kenya. Maramogi oyaore mani poli kablora mwako dumba wuod Kanyamwa miya wach. Kenya makanisa pasa nango yes yani wakilamo na firma Martin Kenya William Ruto kabisa to ne mare Raila wali mune kata donjo kin kata okodonjo
to nitie gima timore e piny Kenya ka mosechakore od bura matek madhi gik kamapok matek mapok kodwaro yudo. Ni mar ineno ka jowa osechako wiki mar ichungwa. Kata oboke kanyo. Yes. Gini kok natwe lamo kabisa turu muna tek go president mar piny Kenya. Omiyo jo Kenya utilamo kabisa kendo anto rikora walan president Marwa William Ruto. Mondo weche ni kata wabi bito bugik mnakari watangu waka kikikali kati binyime. Omiyo limo milamo neyu. Kubiri lamo maber madika main siasa mar piny Kenya mundu kuche piny Kenya odegi kwe kako dine makare. Iru kamano. Hello Ramogi? Oyaore Wood Juma. Oyaore. Ma Jako Pudo Wood Lambwe. Jako Pudo machegni? Wako ya ni watu Wood Juma. Koro ndumu wa ititu sani bidoro wende sile kalko mjina pargareyo. Yes. Nikinchigina mitibini mano chamo milioni 35. Yes. Tinne fuwa imano goy godo. Kati mare. Kalonzo ma wacho ni bidone Raila ko yudo ko mare isi. Mondo Raila rika ene nyalo kawo kamara ile nitiere. Wodi Ni kwa kwenye kwenye kalonzo ni bande kijo kadi mani. Da kele mono wa kwa record wewe ni Raila bidone Raila ko yudo. Biko galo. Mare ile kijo ni kalo. Ene kijo ni Raila. Erokamano. Kamano waja ko Pudo Wood Lambwe. Erokamano ahinya. Ng'ato ng'iso ka ni mondo nyingi ondiki gazet nyakital nyingi jakom kaka jasiasa. Mano ote mar Abel Odhiambo kanidala mar Oyoma Katwenga Victor Pinyitu Leso kena geno ni jakom Raila Odinga dhi yudo gini. Erokamano ahinya. Maka juma dilinga linga. Jowa ng'ato orna gimoro ka mopusore ni manyino uru jogi ukele Ramogi kanyo jomage jasimo onge wach intwang mana suit modong to koro wawene Jehova Nyasaye. Jakombe no osewacho ni jokama gini ok en tho gi kwo en mana kaka piem mora mora piem nigi kore ariyo kom achiel no ji ariyo ok nyal betie ng'at achiel kene manyaka bedie e komno. Kuom mano en bende obiro yie gi duoko mora mora ma obiro kata yude kata koko yude to en gi tije mamoko ma onyalo bedo timo podi. Wan gi maduong' en lamo ne Jehova Nyasaye ni oyaw ne yore ge obadho manitiere ma samoro di bed ni riwo kuom wach ma omanyo ne kik bed ni koro nitiere koro geng'o ne mane kwayo kende nyakwara mga juong modong' ten mana ne Jehova Nyasaye na wacho ni kacha ni payslip mari kende ema biro goli oko. Sani koro ka in jalo ma jamiso dwe itiyo gi sirikal kata itiyo private sector to osachi osebedo ka kadho e cop account mari mar Cooperative Bank ahinya modong ni salary account ine ma wuoyo kodi e kind weche adek nyaka 6 inyalo tiyo kod slip mari no mondo yud hola manyalo konyi chopo lek mari. Onyalo bedo mar ohala, ido bugo handi kata mana chako ohala, gedo moro mitimo, yore gi mopogore opogore mag dongruok manyalo jolo yuto mari mapile ka pile. Kuom mano tim limbe branch man machiegni kodi iyud hola. Na wacho kachi ni wan kod kidienje ariyo mag hola minyalo yudo. Wan kanyo kod Coop personal loan minyalo yudo nyaka $9,000,000 ma bende biro duoko e bwo dweche 120 kende kod machielo miluongo ni Coop mobile loan miyudo mana simbi kanyo mar ong'we yamo igwela tisema na yudo hola. Gima duong' en lim branch gima chiegni kodi e piny Kenya mangima iyud konyruok chike moketi nyaka lo. Fuel your day with Citizen Duka and Quickmart. Get a breakfast snack pack, mandazi, egg and samosa at only 95 shillings. Or lunch pack, bowls and soda at only 145 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, the home of discount. Chako hala, ger ot, nyiew plot kata chul school fee gi Cooperative personal loan michulo kuom dweche 120. Limbad bengi mar Cooperative mantie machiegni kodi. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank opodhi kendo itayo gi bengi maduong' mar Central Bank of Kenya.
Agobone ami pesa ka mar rembesha maisha nyiewo ticket kata vocha mari ti kod paybill number maena bich ariyo abich ariyo ang'wen achiel. Account name indiko man Ramogi. Modong to koro ibro we lweta mondo mi pesa ka okinyi makono. Tino jawa makose ang'isa kanyo ni jakom nose wacho maler ahinya ni gini ok en tho gi kwo, ni pod wan gi geno ni kata ka mar AUC ni ok oyudo to pod en gi tich mobro time Kenya ka. Asante sana Pauline Oginga ngisa ni oyawre wantie tok jakom kata oyudo kata koyudo, the fact ni is made history kendo antie kod geno. Erokamano ahinya Pauline. Machielo ka endi wacho ni maka juma oyawre awinji maber ahinya kani dala mar Odi Kopany kanyo Ramogi chopo no welera ahinya. Jowa owe bedo maonge kod geno ka gima gionge kod Nyasaye manyalo gik moko duto ni kod jakom Raila Odinga kendo gini odhi yudo mayom wang'ni. Erokamano ahinya Goreti Akinyi kani tie dala mar Game Kathomo. Oyawre Victor Fina maka juma. Oyawre machiegni Benson Wilije picha. Machiegni? Mukungo VJ kani wach mar Waitito. Yes. Aneno ka samoro en mana jaloch, en moyuto. Nikech king'iyo pesa miwacho ni ne ochachnigo. Yes. To gisai mogoye, kisego kwan iyudo noyuto pesa di. Oyudo menda motimo kachien makata kigolo. Magi ng'eni pod nyayo mana mibadhi. Nyonego yang ni koro mane oduok te. Onego yang ni igoye fine maloyo mano bedo alleged ni nolal ka. Ogoye fine mar billion. Kikwalo million achiel tigoyi million ariyo, ok ni kikwalo million achiel tigoyi fine 100,000. Mano donge pod biro miyo mana ji donje mibadhi koni wawakaw. Gik naduoko tibi madwa mana matin tadong' gohala. Mano namba achiel. Mar ariyo, yes, onego Kalonzo Musyoka bed gi political advisor. Ni kodwa bedo popular, kodwa yudo mileage e paw siasa ka, to doga side jakom tiseri jakom tiwachi weche mamit kuom jakom Raila Amolo Odinga. Mondo yud wafuasi mage nikech ong'e ni Raila nigi wafuasi mapek e Kenya ka, to ka koro ichako bane wach kiwacho ni in koro dhi retire. Sama koro wacho ni jakom Raila Amolo Odinga retire ni, gisebedo ka gitemo kode to ero gisebedo ka awi ok bed maber. Dakembo wach ni wasetemo kodi wadhi waywe wate. En ang'o momiyo neno ni en makoro dong' e paw siasa to jakom mondo odog dala. Koro mogik, aneno ka koro ji ero ne dhi e UC ka. Yes. To counties ka wayudo ni kweth mag MCS odhi. To pok wawinjo, ibro yudo ni pesa mag idhigo kuro gin mana pesa mag jopiny. Omiyo governors wakwayo gin gibeda ne strict ni ka MCS odhi kuno karomo ber to ber kata an dabed gi tocha. Dadhi go fuka ok pesa mar japiny. Ko wadwaro ni MCS ng'ato dhi gi pesa jopiny nikech ohala magi dhi kelo nokuro wan ok wane nikech gin ok gigo ombulu. Madang gidhi ata waron expense. Ang'o ma gitero interest mane marwa ma gitero kuro to ombulu to ok gigo. Ibiro winjo ni pesa jopiny ma gitiyogo ka gidhi godo kuro. Awinji. Erokamano VJ. Erokamano anyalo paro ka governor mamo bene nyicha nitie studio ka chieng' tich ariyo nowacho ni oyo ne gin gidhi mana kod pes gi giwegi kata kamano biro piny senator ni to un kaka joma ng'iyo ka counties tiyo gi pesa unone wachno. Ma endi luong ni Mighty Ken gi pado mane odhialo godo jakom Raila Odinga. Nobody can stop him. The Kenyans are behind him. Nobody can stop him. I raise my eyes and I look at the price. Agombo is the man of the people. I raise my eyes and I look at the price. Raila Odinga is the one. The east, the west, the north and the south. Agombo is the man of the people. So they must say, Raila Odinga is the one. Raila Odinga is the one this time. Let's give him support and give him the stuff to take decision to the promised land. Let's give him support and give him the stuff to take this nation to the promised land. Karaka, karaka, karaka.
nation when the people need a change. The youth and the old, the rich and the poor, let's come together and support this man. You come from the coast, you from a central, let's come together and support this man. We say, Raila Odinga is the one. Raila Odinga is the one this time. Let's give him support and give him the stuff to take this nation to the promised land. Let's give him support and give him the stuff to take this nation to the promised land. Karaka, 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 yeah, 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 yeah. Let's come together, sis brothers, and fight away tribalism. Let's come together, sis sisters, and fight away corruption. Like King Moses from the land of Egypt, take your people to the promised land. Like King Moses from the land of Egypt, take your people to the promised land. We say, Raila Odinga is the one. Raila Odinga is the one this time. Let's give him support and give him the stuff to take this nation to the promised land. Let's give him support and give him the stuff to take this nation to the promised land. Martin Luther King is inside this man. Nelson Mandela is inside this man. Barack Obama is inside this man. Mother Teresa is inside this man. Yeah man, yeah man, yeah man. Let's come together and make Kenya a better place to be. Think about the new constitution. Who will make our dream come true? He is the man of integrity. Raila is the man. Raila is the man. Let's liberate it one more time and bring a better change. The youth from the west side, the north sides, not forgetting the central side and the four sides. Let's come. Kenya duari, woda chuma winji, jo Kenya Dhowagunda moro wacho ni in the spirit of patriotism waduto kaka tim Kenya waneng'e ja Kenya mora mora mating'o bandera mar Kenya oko mar Kenya e gimora mora modwaro nyakwa chung' ng'e. Wasebedo gi jopuonj manyocha omimi chigni maromo 3 mokalo chien mane oting'o bandera mar Kenya malo. Wasebedo gi jong'wech, wasebedo gi jondik buge machalo Ngugi wa Thiong'o Ngire, jotim nonro matuklu, nyako bede ng'egi. Jaduong' Ochola Misinjro oyawre. Wycliffe Muganda Jagod erokamano ahinya. VJ King kikugon wawer mar kwe kende please omundi obaika ne dala mar Ogunja jowa oyo mane kako nene no wuon Sami omedoe duonda koromo. Dhano manyo piche manegi go ka gine paw ndeke. Lady Jones, Mama Johnny, ni an bi aneyo adhi. Asuda, wang'e kembe mag ndeke madhi e pinyno. Ambassador Elkana Odembo usetemo ndi ungi PS Korir Sing'oei Prime CS Musalia Mudavadi usetemo kar nyalo maru Jatend piny William Ruto embe usetemo modong' wawene Jehova Nyasaye. Sario mar okinyi weche manyien e yo machuok e lak sechegi.
Majegni nyakoro magajwang nyinga Collins Okaka magi weche mabende waluoni kochopo saa deke wang'edugo kodgi e yono madimba en ni jotenda saga mag nyamburko mating'o jowuoth e chuny boma ma Nairobi koro dwaro mondo mi okete tim moko kuom paro mane gichwalo ne tend kaunti ma Nairobi mondo mi okony e kedo kod dhungni mag nyamburko e chuny boma ni. Komachielo en ni rowere ma kaunti ma Siaya nyo yudo gige pima mag kute mag ayaki magi nyalo tiyo godo gin giwegi ma ok chun gi ni nyaka gichope osuptal. Odiochieng' manyoro mabende kaunti ma Siaya nyori wore kod piny mangima e dhialo odiochieng' mar rabo yunga kod jago moro ma bende en achich ma itudo kod kuo jamni dhi nyime kod yudo thieth ka nyawadgi moro to nyo negi kod jopiny e gwenge ma Lower Kakrao kaluwore kod weche ma itudo godo mag rochruok mag arita e gwenge makuno. Magi kod moko mathoth kochopo saa deke wang'e watudore e yono ma adimba ka kelo nigi nyakoro magajwang'. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi. Papa Winnie, ikiama korito, tunyiler Papa Junior, con bueno no twe inyaka nane donge niwe yone, 2003 emoyu donge ni mwono negi, con bueno no twe inyaka nane donge niwe yone. Wan kaka bunge la wananchi Caucus Marongo wakwaene Raila Odinga hawi maber e komar AUC mar Nyasaye ting'e malo timo nomiti jarongo erokamano ahinya gi jobunge duto te wacho kanyo ni uneng'e jakom Raila Odinga e wuodhe mar manyo lemo mar AUC ni Nyasaye biro telo ne wakete do Jehova Nyasaye. Wendo mara Senator Eddie Oketch Muokratego, Senator ma Migori County, jalup jakom mar komiti mar bunge mar Senate mar weche mag public investment keto mwandu mag jopiny kanyakla kod agulu mar omenda moyiedhi nyo tim yiero nyoro ka obro bedo jalup Senator ma Vihiga County Geoffrey Osotsi. Wabrogo kode mbaka ka weche bura achiel kuom weche ma oganda gombo ng'eyo en ni to yiero mar AUC ni gin kaka jo party ma iye gipimo nang'o kanyakla kod weche moko masanja wach mar pending bills Tony Thoja Kamanga MC Marujo Ward bende ngisa ne maka juma an bende an kodi ka Moda juma winji Chokenyo heri Raila Mala winji Chokenyo geni Raila Mala winji Chokenya duari Moda juma winji Chokenyo heri Viva Onyango Rarigo Moda Nyiko Chapa waya Mama Suki Merandako Moroka ng'isa ne Kalonzo Musyoka ne jakom negide dala ne mang'eny ogedo Nairobi ka en gi od Karen en gi od Kisumo en gi od Bondo be Kalonzo ng'eni Rigiji nong'iso jakom ni notiri Bondo 2022 donge Rigiji oneno Blue Omo okay Bushi ning'is Kalonzo ni joma osebedo ka gombo tero jakom Bondo gini dogo gajo gi ken gi giwegi Wapija Morkalanga Crispin Omondi Collins Okaka dogo sadek mar okinyi ang'eni ubro fuara no to Adisa ochiew nade okinyi makawuono to weche magi manitie
Karachuonyo. Be iwinje? Wapakena. Uma kodongo. Rumba, rumba, rumba. Bitu chipemba kishiko. Orchestra di Bonza, Nairobi. Ale nyonga kiuno, leta bas. Nyonga kiuno, leta bas. Nyonga kiuno, leta bas. Nyonga kiuno, leta bas. Nyonga kiuno. Sario kalo kwa dakika auchiel marukinyi masani. Omaridore, ini mejiudia. Mano madaji Perimeter kod pado maneo wero mar pako migosi Raila Odinga kilo kanyo saa ariyo okalo kod dakika ariyo marukinyi makawuono. Bang' kinde mano kende wabiro mana moke. Daher mar ng'isi ni pile ka pile nyakwara Mgajwang' kinyalo nego riyo mari kitiyo mana kod soda mar Pepsi Cola mana kinde ka kinde. Bang' yudo gago mari ti mana kod Pepsi Cola nikech olose ngadho mamalo mokalo nyakwara Mgajwang'. En saa ariyo gi dakika aboro marukinyi. Bang' kinde mano kende abiro bedo kod Senator ma Migori County, jalup jakom mar Senate County Public Investment kod Special Funds Committee nyo yiere nyoro kaka jalup jakom. Odhi bedo jalup Senator ma Vihiga County, Geoffrey Osotsi. Obro ng'iso ni to komiti ma kamano ng'iyo ang'o gang'o. Nyocha gitimo limbe County ma Migori kod komiti moro machielo mabende ne ng'iyo kaka pes jopiny itiyogo, mabende ging'iyo weche mag pending bills, mabende en chuny wach mar twak makawuono. Midhiero mar pending bills ni osebedo ka nitie ka. Counties mamoko osechako chenro mag loso gimodong ni pending bills vetting committees mar ng'iyo ni to wan nade to giketo chenro ni to wanyalo chulo gi nade. Ung'eyo ne joma notimo tije, samoro ng'ato segedo. Omiya paro contractor moro nogero gimoro e county moro Kaluo, to ka nosegero hospital nolore nikech gowi mane county no ne obandho. Koro jopiny ok yud services. En saa ariyo gi dakika aboro marukinyi. Bang' kinde mano kende abiro rwako Senator wago kode mbaka kiti mana ka. Yud mit mopoto, ndhandhu mayom, malolore seche ma imadhe kuom kijio kijiko. Delamere real fruit yogurt, enjoy na moment mari. Inalipa kurifa Mbogi on patapata.com. Sharifa link yako, get Mbogi kudeposit 100 bob au more, wacheze na ukamate bonus ya 100 bob kwa kila referral. Refer on repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Chako hala, ger ot, nyiew plot kata chul school fee gi cooperative personal loan. Michulo kuom dweche 120. Limbad bengi mar cooperative mantie machiegni kodi. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank opodhi kendo itayo gi bengi maduong' mar Central Bank of Kenya. Bas, igolo chupa mar Coke e fridge. Kasto, iwinjo ng'ich moro mamit mar yamo kagoi, kendo lweti biro winjo e ng'ich moro e kor glass kokwe mos. Iyawo peke. Bang'e, iting'o chupa no malo kitero e pien dhogi mondo rom gi ng'ich mamit mokwongo no. Buoyo gi pi soda no lore i dhogi ka mit mokalo luwe kendo iwinjo maber ahinya. Onge mit maloyo mit mantiere i chupa mar glass mar Coke. Yud soda mar Coke mang'ich mamit mokalo mantiere i chupa mar glass e nengo moyweyo kawuono. Coca-Cola, real magic. Ne lendo makuyo, lendo mag ohala, kachiel kod lendo moyiedhi ka intie boma ma Oyugis,
chop Telecock Merchants Limited mantiere wang'apaya maduong' mar Oyugis Kisumu momanyore gi Oyugis Market. Ka intiere Homa Bay chop Legacy Plaza ground floor machiegni gi Salama Road. To ka intiere gwenge mag Awendo chop Ramogi Hair Salon mantiere wang'apaya ma Posta. Kata ywa tole namba mar 070161292 kata 072469448. Citizen Duca, the home of discount. This Valentine's month, show your love with a special gift from Citizen Duca and Quickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings, 200 grams drinking chocolate at 199 shillings, 1 twin pack sanitary towel at 99 shillings, and 1 pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duca, the home of discount. Maramogi Radio, Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Jo Kenya duari, Woda Juma Winji, Jo Kenya heri. Madjona Rumba International na kati ya Kenya. Hey! Kotuon Chiemo, Daktari Pamela Olete, Nyakadel, Bona Records, Kisumu Pacho. Madenji kawuna tugora, amorojo Kenya. Anu woda albato, anu woda ende, koth nyara bandu, chogo kanedie, omin jojo nyango. Mana kamano nyakura mgajwang, paro ni en kinde maber koro mar chako twak achiel kachiel okinyi makawuono, parne wan live e yor Facebook kachiel kod YouTube. Wago mbaka ka wang'iyo weche mopogore opogore, wendo na kaka naseliekoni ma doko biro ne mokwongo nyaka ne wachaki gani nyakora mgajwang, kata kamano higa mokalo ne wabedo kode kane wago mbaka tije ma Senate timo ahinya to loso chike manyalo konyowa bedo gi county governments ma otegno. Wendo mara en Senator ma Migori County kendo jarob jakom mar komiti madundo ma ochung' ne weche mag pesa moyiedhi kaachiel kod weche mag keto mwandu moluongo ni public investment. Senator ma Migori County Eddie Muok Ratego. Happy New Year wuod Migori. Happy New Year VJ kendo yaore. Oyaore ahinya. Kendo yaore no ganda wa bindi. Erokamano ahinya. Amor kane ni bang' ndalo mang'eny ahinya. Erokamano. Ilal koso in e ground? Radio kabede mang'eny, lakini ground tabede. Tijene ong'ero tek, nikech watimo representation, to watimo legislation, to watimo oversight. Koro iro ka samoro ng'eny ne intiere bunge. Kaeto kiwuok e bunge to weekend ka weekend to mondo idhi dala. Mondo idhi bede gi jo mondiko tich go mbaka ng'ene piny dhi nade. Ko samoro between that gi radio, iro ko ng'eny bede e ground kata e bunge. Kamano. Nikech joke mondiki tich, nyaka ibed kod machiegni. Kamano. Koro idhi winjo wechegi, tikelo malo koni Senate ka. Kamano. Koro kiyalo tiyalo e lojo Migori moori gi weche mamulo ngima jo Kenya gi county governments. Kamano. Erokamano ahinya. Ka wachako Senator, wach momako chuny oganda en yiero mar AUC ni makinyni. To gima nyogo dho oganda ma bende jigo simu ka wacho ni lendo mar block mar SADC ni chal ka gima ogo chuny oganda jo Kanyana mang'eny ahinya. Bang' ka jakom Secretariat mar yango wani pinje mano 28 ni ng'e mokuom gi ni e bwo riwruok mano ma SADC ka. Un kaka joma somo piny geno mane manitie koro? Mokwongo wa mos jo Kanyanam. Yes. Ni oyaore kendo agone gero kamano kuom jogo eko makoro winjo era Ramogi. Yes. Kech ok wanya kayo for granted ni jogo eko ma miwa support. Kendo winjo kako ufwambo weche kendo keyo ka. Yes. Mamiyo oganda bedo weche mabeyo. To gi
nyaka wach kendo ni en odiochieng' endo maduong' ahinya nikech en mandala achiel tigo ombulu. Ung'eyo pile pile kaka jokanam ka wasego ombulu mang'eny mopogore opogore kata an osegona ombulu gi jomigolo pod agone gero kama nyaka wuono kuom miya thuolo mondo atinegi kaka misumba gi to kaka ruodhgi. Koro kigo ombulu kama endi modo tiyo negi kaka misumba gi o kaka ruodhgi kamano. Nikech ng'eny jotelo samoro wigi wil kisechopo malo ka endi to koparo ni kod chopo koro treat joge ko mondiki koro ine ruodhgi to gin misumbani. Lakini nyaka wang'e ni jopiny mondikowa. To gima wacho ka endi maduong' en ni wasego ombulu mang'eny kendo ombulu samo kodong' odiochieng' achiel kama to ombulu iludore. Ich ludore, i ng'ama ochung' ludore, i ng'ama go ombulu ludore. To mano en kawaida. Koro ka wang'iyo kiny en odiochieng' maduong' ahinya ne oganda jokanam kendo oganda jokenya duto nikech kom ma jakom ochung' ne ni ndiko omako mana chuny jokanam kendgi. Omako chuny oganda duto ma Kenya. To daher mar mondo mi anyis jopiny ni mokwongo AUC ma wan go ni endi kata African Union Commission ni gimiluongo ni membership. Chutho en gi membership mag ji mag pinje 54. Manyiso ni joma ni go kura gin presidents 54 lakini nitie moko ma kaluwore gi chike mag AUC ma wacho ni ka pinji nigi lweny kata kapo ni donjo e sirikal e yo mamibadhi mar kawo sirikal kod ang'enge to ok oyieni go ombulu. Koro ka ombulu go kodok piny monego bed ni igoyo. Koro gima timore ka en ni nitie gimiluongo ni routine practice kata gino endo ma timorega mana kaka misango ni saya ma ji ochung' koa gwenge mopogore opogore nikech nitiere gwenge kaka opog pinje mag Afrika. Koro nitie pinje mamwalo mamilambo, nitie pinje manyandwat, nitiere pinje ma East Africa bontiere ni, nitiere pinje mag Central Africa, nitiere pinje mag West Africa. Koro migepe go te ka dipo ni gite gigolo candidate to it is normal ni jomoko bodwa mondo goch ne joma ae gwengegi. Mano en gima normal. Koro gima timore ga en ni chik wacho ni mondo mi oyier ng'ato kogo ombulu mokwongo migoyo to nyaka iyud 2/3 mag ombulu go te. Iwinjo maber? Nyaka iyud 2/3 mag ombulu go te. To kopono ok iyudo to second round ji ariyo madhi. Ka ji ariyo modhi ti oyombo gi simple majority. Ngama yombo gi simple majority. Kata yombo ng'ato achiel. Koro ma ndio kan gimo migo gi buok nikech onge kaka South African countries kata ni SADC, the southern part countries, nitie ng'at mochung', jakom wuok e East African block. Embe ochung' jo East Africa te nikech pinje mudago kanyakla nyaka miya support nikech ya gwenggi e ombulu mikwongo igoyo mokwongo no mondo mi iwacho ni mano diplomacy. Wang'e ni komidhi to onge to nikech wadak kon jogweng' nyaka koro watim ang'o wagoni ombulu mokwongo cha mondo wach ni wan loyal kodi. Ineno kosewacho kamano endo to ombulu mar ariyo kara koro waweyi to koro ok bimakonwa niya dak nugo na ombulu mokwongo cha. Koro iluongo ni routine voting ok en gima monego bed go chuny jokanam kata go chuny jokenya nikech en gima normal nyaka timre. To ber gini koro en niya East Africa emogolo ji ariyo to Southern Africa ogolo ng'ato achiel. Iwinjo ko gin ji adek. Manyiso ni nitie ombulu ma Central Africa, gombulu ma West Africa, gombulu ma North Africa. Makata ka SADC ogocho paga auchiel kande to ji opogo ombulu to first round ok ginyaloyo. Ineno gino. Koro an kaka ng'ano endo mamenyo gini aparo ni first round kadi pon jakomo kolo e first round kech pod en gi numbers manyalo e first round kech pod en gi Central Africa, en gi West Africa, en gi North Africa kech jalupne wuok Egypt ma bende piny maduong' ahinya piny ma e ginene e pinje mag North Africa.
Koro kuponi okoloyo first round, mano kopo. Tap an prediction mara en ni en gi Djibouti gi the second round. Mano e prediction mara. Nikech giwuok Africa, East Africa gete, to pinje mamalo gi e kingeny malo pinje mamwalo. To pinje mamwalo go eko bintie pinje mok nyal gocho ni Sadak cha, in whichever way. Kuom ranyisi, Tanzania en a member mar Sadak, ten member mar East Africa. Yes. Koro nikech mano to luo koro king'io proximity ng'acha wuok Mauritius. Koro Tanzania ok bedo gi interest mago ja Mauritius to weyo neighbor mare. Mano prediction mara. Koro Madagascar. Koro ok bigocho ni ng'amo mabor to en neighbor mare en Kenya. Koro e pinje 10 miwacho go iko, 16 miwacho go iko, nitie piny mar DRC. Piny mar DRC en member mar East Africa, ten member mar SADC. Koro nitie pinje moko kanyo endo mar members ba koni gi koni. Ma nyaka gocha ne Kenya nikech neighborhood. En gimono diplomasia, ma ok ombulu mar mwago kor gweng' kan. Ma ombulu mag president to nitie diplomacy ma nyaka bedi. Koro ok en gimo monongo miyo goa kibaji mora mora. En normal, en gima nyaka timati kama normal ni ka Kenya chung to Uganda bro gocho ne kech en neighbor mare. Kata ng'e mano ok idhi kumo. Gima dhi timore gi wach mag Sadak candidate kamano. Wala mana Nyasaye Jakombe nyocha wacho ni ok en tho gi kwo. Kamano. Ni yiero chalo piem. Ochalo pesa man kore ariyo. Koyude to Kenya oyudo ber. Kok oyude to Kenya pod oyudo ber. Pod oyudo ber. Wari nando nikech ji mang'eny be gombe dala ka. Jakom en jatendwa mosegore no kabisa. To kata kamano da kaw thuolo ni endi mar me jingo Jakom otiyo matek kabisa kendo gi ode duto actually ng'ini samoro ji kia nikech en campaign migoyo e kor gwenge maoko kata pinje maoko. Ko samoro waneno mana TV moro achiel adek to tich ma Jakom osetimo ko campaign ni gini Jakom Nyasaye mad gwedhi osetemo kendo adwa mondo awach ne Mero Mama Ida gi family ne duto ng'eni gintie kocha giwinjo wasani na wuoyo gi Senator Oburu. Mancha Jakom wuok nyochacha kodhi Burundi mokwongo kaso dhi dala mar Ethiopia. Ne wago mbaka kode ma wakowe mwaneno kodhi to nyamera mawini be has been very hard working. Gimina no ma dhi mbele ni. Ang'ini nitie secretary mabedo timo tich matek lakini ang'ia jodala ma joko Oginga Odinga ma osetiyo matek kabisa. Nyoro no wuoyo gi Senator Oburu owuok kawuono embodhi ng'eny jowa dhi kuno kawuono kech no an gi bunge weche mag bunge madhi mbele gi eki. To adamu ranyisi gi te ni Nyasaye obed kodgi kendo pargi kendo walemo negi nikech gisetiyo matek, gisechiwre matek. En chiwo kwa kungi gichiwre ne jo Kenya sani kido chake chiwo ne Afrika. Maka Nyasaye omiyo wa ng'uono ma Jakom oyudo komni. Ten chiwruok manyadhi. Nikech kama Jakom ogikecha kineno akoro poro en gi chuny mar tiyo ne Afrika. En gineno kara wanjo matindo. Wasoma wacho ni yawa. Nitie joma osechiwre ne pinje. Nikech gineno wadwa VOJ. Sani endiko ndiki tich. Tiseloso sara ni matin. Mineno kiloso aeri ni moro. Kaki 65 years tiwacho ni retire. Ana old bwana anada dhi ywe dala dhi puro. Ne kuma Jakom nitie cha to pod en gi chuny kendo en gi teko kendo en gi paro malew modar mondo kony go Uganda mok mana makarwa ka kende to kata ma Afrika. Mana mi an ko wacho ni kata chung mo okawe kata chung to odong to pod ni sawa. Ayie kode nikech wan luor mwamiye gi era actually mwamiye gi geno mapodongo kode en gino ndo mok bidok chien koto yombo kata koyombo nikech chiwruok no endo mosechiwre ne jopiny
kendo gichiwo mako chiwo ne Afrika mangima. Senator, penjo moro kane, penjo ariyo. Achiel, aneno ka joma tindo mane mbui neno ka gima ndiko gik moko ma kiko it. Ok gidhi go kura, to but neno gitiyo gi influence mar social media ni mar temo njao nyinge jachung' mar Kenya ma en Raila Odinga ni. Kendo alam magisebedo ka gilamo ne jakom kuonde mokisomo ni mondo kik oyud gini. Patriotism mo osebedo kwa wacho ni nodhiga kanye tinde ni. Yawa matindo I understand gi. Yawa matindo nitie gik moko adek mathiko. Gimokwongo mathiko kabisa yawa matindo en adieri mantie ni yawa matindo. Anya jawa monyuol 95, 96 kabiro kama endi ma iluongo ni Gen Z. Gin jogo ekuma oyudo ka nitie free primary school education. Ara mondo ing'e ngani 2003 Kibaki okelo free primary school education. Omiyo ji mang'eny nodhi donjo e skul mang'eny. Koro king'e ng'ama onyuol e higa 2000 higa gana kod ariyo kawuono en jahigni 25 onyuole kodonjo e free primary education. Kaso yudo ka bende secondary education bo ogoye matin. Maybe ok en free lakini king'iyo ka in nisomo subsidy bodo nitie kanyo pek. To in samo ne ichulo primary michul secondary. Koro jowa gi mathindo gi eki osomo mang'eny to tije pod onge. Koro en frustration magin go. Isomo midhi mitiko university miduogo kendo in gi lony maber kabisa. Ing'e computer, ing'eyo weche mag ohala, tionge tich, in japuonj ionge tich. Ineno kata nitie matemo mondo akony ka gi kacha mana ndik kuonde mopogore opogore. Tiyudo ka in ionge tich. To koro sirikal be samoro programs ne te poko mi tich poko yawo thuolo mondo me yudi. Koro nitie ich wang' mar joma tindo nigo kech gi feel frustrated. Gin gi frustrations mang'eny. Koro king'iye kaka nolure gi higa mokalo kana ji oringo higa mokalo ma Gen Z otimo ng'anyo mane kudo golo president. To kuma jakom nodhi mo otemo kwe piny. To Gen Z moko pod neno ni mano jakom otimo makosa. Mane kuma ang'inga mokwongo wuok. Kech onge joma tindo ang'inga gi jakom. Inyalo paro kane gi ng'anyo ne gikoni jakom isegore ne piny matek. In kuro bed mos. Bede dala wada gore ni. Ma koro lweny wan wakaw tingni kendo. Manyiso ni jogo matindo go kohero jakom. Ok gin gi jakom gi rach moro amora. Ema ne moko no feel disappointed ni jakom ni maybe sama ne gida golo namba 1 e kom to jakom no kono wakwe wuo matin. To gini endi onego be ni ya matindo gi kech gin mbesewa. Onego be ni gimbe ng'ie gi angul moro. To angul no en niya sama ne wantiere higa mokalo cha VOJ king'iyo kuma piny ne ntiere kiwacho wach mag maandamano makoro piny nogik ni Ruto igole telo president ma Kenya. Penjo manopenjo Gen Z mayot en niya kwasegole to ji dhi kany. Ne nitiere choices 100 mate ionge control. Iwinjo? In gi results itimo gimoro kisetime to in gi choices 100 mate ionge control. Kech inyalo pani in gi control mag gigo kotionge go. Mokwongo onyalo wuok to Rigathi Gachagua akaw telo. To mano be kaka Gen Z kata kaka joma ng'anyo ionge gi teko mar wacho ni koro Gachagua ni ndedhi chuno tim gima kama. Inyalo gole to wuok gi Gachagua no tema gidhi to Wetangula akaw telo. Ma kechene speaker mano kilo koro chik nitie chik bende ma bende ma ji dhi go ng'anyo. Ka Wetangula akaw telo kaka ng'ama tin. Ionge IBC. Ionge teko moro to katiba wacho ni kupono okaw telo to konyo bedo mokalo ndalo prochiko magin dweche adek. Be Wetangula nyalo sa IBC modhi motimo ng'o tim yiero ma kata jakom go be jakom no ndo bede telo. Ionge teko no. Aya inyalo gole bende to military kaw telo. Military kaw telo to military nyada kodwa minga kata igni 1,000 ka gidwaro. Kech to nitie pinje mosebede wang piny ni endi manigi military rule nyaka ne gichakre kane gi okaw telo kamano.
inyalo loso gini bende ma military kaw telo, to military no bende jopogore i military malang'o gi military mar Okuyu gore koni, military mag joluo gi joma moko generals moko opogore koni. To mano ende gima ne duong' mane nyatimore maloyo gik moko duto. Koro nonego gini ng'i matut. Nyaka ne ng'i matut. Odwaro ng'ama pache ler. Mong'e kaka piny ringo. Koro ng'e ka jakom no ng'e gigi kite. To wacho ni yawo lwenje igoyo to nitie moko mabende idak mondo mi chak igo machielo. Koro no wacho ni gini ndi koro ji obed piny owuo. Ma jakom no dhi kesi wacho ni wabed gi dialogue. Mondo ji owuo ka ji ok owuoyo. Adwa nyisi wadwa VOJ. Ya matino sama pok owuotho e pinje moko. Piny Kongo mineno sani ko lweny gore matekni. Nitie nyithindo mane bende ne jagni 25, jagni 22, Gen Z ma kane lwenje ma Kongo chakore machon. To ne gipane bere. To nogik kuma koro gidhi gidak ka refugee. Kamoni Changwali refugee camp kidhi e Western Uganda. Kikalo district no Ima. Eyudo ka oganda mobedo kanyo endo nyathino wuok ka jaiga 5. Min gi no keno dhi kanye, wuon gi keno dhi kanye. To gino chaka mayot. Min gi keno ni kanye, oonge status, oonge ID, to dak e camp moko yiene kata mana wuok. Iyudo ka ng'ato chamo dhano wadgi e forest. Kagi wuok Goma. Ji odenyo makoro onge chiemo micham. Koro wadu motho gi kech e micham. Wadeno gino South Sudan ka. Nyaka unu lwenye pod nitie. Rwanda ne ji ochiwo tarik 12 dwe mar 4. Procho 4. Ka piny bera ji nyiewo ji dhi skul. Giwene bere. To kuom ndalo 100 ji notho madhi milion 1. Piny rumo. Iloko telo. Koro loko telo. En diyo maber kiwache. Kendo adamana nyisi matindo niya. Wamakre uru kendo wadhi uru. Mwagore gi sirikal. Kama sirikal timo mara. Kala sani karupo dhi marach wakwere akwera. Kata mana wach mag abductions gi eki. Nyakwa gore ni kaka jakom wacho gore ni kande mondo mi timwe kamago kik timre. Lakini kapok wacho no loko telo. E yo mar popular initiative ma japiny. Mar ng'anyo popular protest. Popular initiative en mar gombolo. Popular protest mo wacho ka nyaka ibed gi jatendu kech ng'eni jenzi no wacho ni waonge jatelo. Wan kose golo ng'anyo to koro modong wawenu mondo tigo iwene ng'a. Ineno. Koro ma jakom kaka stateman nokawo piny modwoke kare to kama odwoke ni endi omiyo jenzi go eko thuolo mar timo assessment ne president gi jogane te. Kaso mondo mi gikaw ombulu e yo motegno mojing kech ng'eny gi beno kogo ombulu kama kala although ne mo chopo 18 years to ne pani ma indien gi jomadongo. Koro ma indi no migi thuolo mondo gi reflect gi kono yawo wadwa kaw ombulu mondo next time ka jakom wacho kata jatelo mama kata edio kecho wacho ni wadwa go ombulu to wagoye ka wend joka wino nikech ka ok igo ombulu ng'amoko go ombulu ema keto telo marach ang'o e telo kech kido telo maber tikita ng'o idhi go ombulu tikito ng'ato. Koro mana ng'inga no nado mondo explain akang'ina ka time mang'eny mondo na kana explain ng'inga no nikech ber asebedo kana no onge gima ber maloko edi. Jituo kod jituo mar kwe 2007 gima naneno gi wang' Kenya ka. Anan gi mbala mag 2007 e tienda ka. Mos. Kotong'wa gi beti. Ka watemo wacho wach mo man peace dala ma Migori. To ji wacho ni koro mani na ndhoga. Iwacho wach peace. Wach mar kwe to ji ombucha to kwal. An gi bede ariyo manotong'a Migori. Chieng' mona tang' ni kina tang' ne tienda ka. Onge gima ber malo kwe mar piny. Koro kwe no endo jakom nomiyo jowa matindo gi thuolo maduong' kabisa mar reflection. Koro ang'eni nitie ang'inga no endo. E dhoudi mopogore samo kata oganda luo kende oganda luo to bedo tine lakini nitie dhoudi moko madwa kete asasa kech interest maggi. Koro mano is a big problem. To nitie jomoko bende wache ni kecho kidano jakomodhi kech kidano jakomodong ka indi gore ne piny mano manyisi ni langa mar adek madwaro mondo mi jakom giwacho marach giwacho gi era ni jakom ni kodhi
to ya to ng'ani bo negowa ng'ani bo hinyowa koro gin bende gi nyama tindo ma bende nitiere mbui lakini nitie jomoko ma bende nie mbui ka ma bende ochul mondo keth nying ji ya matindo ng'eny ma michula chula to ketho nyingi to yanyo jakom nikech opponents mag jakom mantiere dhoudi mamoko ka omiyo gi pes moko ineno to mane langa marach mogik nikech gidhi magikal kiwango gin e suk gichuo suk e gini tasira mano kara wan jo siasa iyudo ka nyathi modhi dhi e Facebook itimo tiji to chule gi ja siasa moro onya bedo governor onya bedo MP onya bedo ng'ama kama chulo yanya ting kendo yanyi moro ma kata boss ni ma japiny mondiki inya wang ma punish ng'ama kamano iwinjo tang'eyo mani kich aseno kata Migori kumanti kidhi Migori titimo gimo matin ni nyiewo wach mag kata mag development madhi Migori kapok iwuoyo to onge ng'ama yanyi to kiwuoyo gimo matin ni tido ka jotich mantie e county moko ng'ama tiyo sani ja serikal sani VOJ kitiyo ne Ramogi tidhi tiyanya kaka jatelo kata yanyo ng'ama tiyo ne Mayienga donge Ramogi ni penji nikech nitie image miketho mar kambi iro ka Migori kuma wuoke jalo endo matiyo ka serikal mondiki dhi e Facebook ma yang jatelo kendo giyanyi ka giseyanyi to gigoni simu ni omera an kiki wang koda an jaote an ora jaote golero jaote golero wan no miwa pesa moro kaendi mondo wayanyi to ing'eni waeri ko itimo nang'o mane manyisi ni ya kata ma president na advice ni jithindo minane mako mang'eny mabiro abducted gi police giweri go kech kata wan yanyo e Facebook go ayanyo midekre sande koro wan gini gide koro watuo sawa sande koro wadhero kabisa koro president joma yanyi e Facebook matimo kiang'o e Facebook gieki ndiyo samoro gikalo kiwango lakini ng'enygi gin nyithindo gi jomoko bende samoro kata kidhi e kor gwenge tiyudo ka samoro kata pino gionge go ngimane ok ber odak kumarach koro itiyo kode yo mara itiyo kode kendo nyisi an kata jo Migori ino ka nitie moko mong'ie anya Migori nitie kidi ariyo moko nitie magocho na nyisi ni an no miya pesa gi ng'ama kama mondo yanyi ting'ina ng'ati koro anadenya mamiyo kawo pesa ni endi ayenyo onyisi nyisa chiel kendo oyanyi kawuono ondiko timo video kata ondiko gimoro e Facebook kata ondiko gimarach kendo tiyo kata mane county to kone man to wena yatenda in ng'ama tin wadwa an ura to nitie moro bende nyisi ni yawa an ne ura to no ura ji 4 kata ji 5 lakini ng'ama no mi pesa siling 50,000 omiyo mana siling 2,000 kende koro chamo mang'eny gigi ayudo mang'eny omiyo an ok da abduct nyathi moyanya e Facebook ok da gora nyathi moyanya e Facebook onge ma timo ng'ata marach ng'ata moyanya e Facebook nikech gin gi gik mopogore kech ng'ama ogoni ombulu motegi tich tito kiti maber ok obiyanyi obo wuoyo kodi gino ni facts edika itimo marach kata ka itimo maber ka indi losi kata ka indi bomiyo ka mimiyo mbucha kendo obo nyisi kamano nikech ondiki tinyo sima ni yawa ka ok iti maber ka iti maber to ng'ama yanyi kaka noko joma yanyi yakomgo kategori go magintie nitiere ma jenzi ma igi no wangi gimo to marega mokalo nitiere mago kuma bende wani jakom odong ka indi kikri kumoro to nitie moko bende nitiere enemies mag jakom to gitin temno ka jakom ok wanga no punish moko kata ni mondo mi oba abduct moko mano gima timore mbui waka kik thag pach achiel kuom yore paro moko man biro mar konyo joma tindo gi ahinya jo business mag pikipiki ga mokalo chien mani manyo ne gi konyruok moro yor pesa kimiwa report ni cheno no chalo nade tinende cheno dhi maber
kendo nwabiro gi tanjo pikipiki duto te Nairobi. Ng'ini achiel gima nawacho ni ng'ini ja apiko. Mondo mi ng'ato yud pikipiki mar riembi, namba achiel en ni ng'iewe bedo matek, nikech seyudo ka sani endi iyudo kata ka king'iyo Boxer kata king'iyo TVS gin gi bei mopogore opogore e chiro, to gidhi nyaka samoro moko chopo nyaka 170,000 1,170. Koro oganda na mantie pikipiki samoro nyalo chulo pesa tedi chiel. Koro nitie ohala mosewuok mopogore opogore, jo ohala madongo dongo ma timo gimo ni financing. Tieni kidhi kawo pikipiki to inyalo keto deposit mo matin to ichulo mos. To samoro nyalo chiro ka moko ichulo mos isetiyo ga 70,000 odong' ga 100,000 tibiro ni koro ileo moko ichulo ndalo moko adek ndalo moko 7 to giduogo kawo pikipiki ni. Koro bedo e riwruok mar SACCOs en gino endo ma very important, mondo mi sako ni endi nyalo konyi mokwongo yor kungo, mondo mi kidang' nyiewo pikipiki tido akikungo, kata kidang' nyiewo gi machielo pikipiki ngi sama ing'iewo pikipiki kawuono ida medo achiel moro, kata idang' nyiewo element chieng' machielo, kata idwa mondo ikung pesa mantie sa ka endi mondo idhi gergo odi moro, okonyi gi kungo no. To gimoloyo ma sako mano wachako gi eki nyalo konyo owadwa VOJ en ni onyalo miyo jowa onego shit gi jogo eko matimo ang'o mausa pikipiki. Nikech ka gidwa mondo giket ni deposit mamalo mondo mi kik default, to ka une sako koro ging'ew maloyo kaka ne ging'ei ka ing'ara achiel. Koro nyalo kini bei mar kawo piko mokwongo bedo piny, nikech ging'e ni jo sako gi eki gin oganda moriwore kamoro achiel, kendo ging'e ni jatend un go kopo ni lal ga piko ng'ama kama mwadhi gochone. Koro pool cha duong' moloyo kane chairman kende mar kata mar stage kede man ndiko nyingi. Koro neno kaso mar ariyo en wach mar interest rate ma ikete giche chane, nikech king'iewo pikipiki mar 150 tiyudo ka samoro pesa michulo mos en na interest bedo malo, keto samoro ikete malo nikech giwacho ni kwaketo malo ahinya to miyo ka moko okwal kata olal to kok wadhi asara kaka kambi. Kini ka une sako to gidwoko interest no piny. Gikoni kata nikech jogi nitie kanyakla, ka piko lal to ok wadhi tiyo gi pesa kaka watu credit kata kaka mogo kata kaka progressive mondo waluja piko ni mang'o mwayude. Sako ni bo konyo timo ng'o bo konyo luwo ng'ano. To mogik en ni ka koro pinyo go i boxi makoro otami chuth. Koro an ya asechulo piko asechulo 90,000 to koro kama yie koro bemba ineno kane in kendi ni wuotho kendi to mano joka ne biro makawa apiko ni madhi. To ka ine sako ma wabedo go piny kod gi mo wuoyo to giko ni sako ng'atu ni endi hinyore matin we wamede ndalo kane in gima negida kawe e dwe achiel giko ni wang'e ni shida moro maki samo nyathi moro tho koro miyo piny obedo ni matek gigobe moko mamako dhano gi. Samo nyathi ni moro tuo, samoro odi owang' gigi chandruok gigi mako dhano giboko ni we wamiyi yweyo moro mar kata ma dweche 4 ibo chulo bang'e nikech ine sako to sako ni watimo ang'o wang'eyo. Koro gima wasetimo en ni joma waloso negi sako te Suna West ne wasekelo Nairobi ka mwabedo go gi agreement gi winjruok gi jo watu credit mondo bed gi mpangilio no endo mondo mi otimne gik minyo nyisi go eko te. Koro the next step en nikech nobiro nyaka jatend jo boda ma county mangima be na kito gi ndege ma gibiro kapa ne gilimi kata in mo wuoyo gi jo watu credit moloso no gi kite. Koro sani endi the next step en ni koro wuo gi variety mag jomo pogore. Nitie mogo mabende timo mano, nitie jomoko mabende mag jo progressive nyakwa wuogo mondo walos go magi eki. Koro okang' machielo kwa tiyo gi wach mar AU nikech wach mar AU ni ncho kawo time na bende kabisa. Nche watiye gi jakom mang'eny mani koro wano kwa dhial renya gik mwatimo. Nindi jomoko ma kotimo gi moto gidwa wuoyo ndere. Lakini wan koro ka watiko weche mag AUC ni endi en ni plan wa en ni mondo wadhi e kor gwenge ma Migori temo kwongo wangi plans mag dhi wakawo boda ma wendo bwa organizing to asako wakawo boda ma Nyatike ng'eni duong' wan Nyatike
ma apakon to gi jo sori kaachiel gi Kanyasa Karungu gin waket gi sako to gimatimo wagono sako no Harambee to pesa no endo kungo bugo Harambee bugo sako mondo kata ka gisolo ni gi save kata gikungo to gikungo yo moma gin gi pesa mane maduong' moseket ne gi wang ginyalo holore kendgi giwegi koro pod an gosiepe kendo higa ni endi wan gi program mang'eny Disemba ne obedo gi program moko mag yawo ne yudhe moko ma ok ni boda boda bende ohala mag gi minewa wago Harambee ahinya Nyawendo chogo Harambee mang'eny ma bende gimbakre gi sako ki ohala no ok en jo boda boda kendgi wan gi minewa mag ohala no wantie nyaka kuyo kodalo Disemba mwago Harambee kanyo endo no wantie Awendo Central mwago ne yawuotwa gi minewa ma Awendo Central kanyo Harambee ma gidhi ng'iyo go tinga mondo mi Kasoni kochako tich gibe gibede sako margi ginyakiro tinga gi e sako ma Kasoni kanyo endo manyalo koro konyogi mondo mi ka Soni timo ohala matin to gimbe gin gi tinga kanyo endo ginyalo sombo tiang' to giyudo pesa margi to ging'iyo tingni mamoko koro gini ok en mana mar boda boda kende en mag sectors duto makelo yuto ne jopiny en mani nikech an nae boda boda 2004 emomiyo nachako kod boda boda in fact ema dwana penji ni to maino nikete boda boda ka moloyo ya nikech en boda boda ma Migori te obed Steve obed Joel mabinde Joel ndo nyaka taxi koro ngata bino boda boda ma Migori ma moriembo boda boda ma ochako riembo boda boda 2004 ne wan kod gi ndara erokamano koro omiyo chunya nitie boda boda no endo ma samoro dwa loyo moko matin lakini jan seneta mine na be ahero nyaka ma timo mag ohala nyaka tim ne jogo ko mantie tingni matimo weche mag tiang nyaka tim ne jogo matimo dukni matindo tindo bende koro mago te watemo timo en mane education onge allocation kaka seneta lakini watemo gosiepe yora salary moro mantiere e Harambee to wachuko to watimo gigo kamano wach magima mokalo article 96 odiyo ahinya unonge wa location moyudo kaka senators mjumbe berber onyalo kwayo NGCDF mondo ng'ine kamoro kamarem nitiere erokamano ahinya senator mopogore kod mano magi te timo mar konjo piny koso nitie gimoro migeto mbele ka ingine siasa wa nigi shida siasa wa kaja kanya nam nigi shida nikech siasa wa oket gani yiera ni ito siasa chakore nyaka wabedi ka jona moja wangi wach mar formula mar uchumi marwa nikech jowa pok ong'iyo ni ng'ato nyalo timo gimoro gi chunye nikech ni yiere mondo otini gino tamo jowa kabisa kisasa ma ng'ato timo gimoro ting'iye yor siasa to makoro kilo police station kama ni to koro bindo dwa chung governor an ngino kadwa mungo wach geto gimoro no kada dwelo geto gimoro en chung governor nikech ka wuok e senate to gima chung maduong kinde mana governor ka dok chien no ka dok chung mjumbe moro ka moro acha chung mana governor kadhi malo kuno koro gimoro no maji wacho chiwo ka pinyo to ko bino geto gimoro en nikech ji pok ong'iyo ni jatelo nyalo timo negi tije moko ibinja ni nyalo tiyo negi kata gimondo de motuonre ka onge gimo geto nikech gima timore ni ng'eny jowa andaiye nyaka ne wach mar county ni B ng'eny jowa koyiero jatelo to kinyne jatelo bedo ruoth maduong nigi pesa nigi mtokni madongo nigi mwandu koro gilamo jatelo koro giwil nigi ne boss ma jatelo no nikech jatelo bo biro to chako umo wangi gi siling 500 ido ka jatendwa gi eki kata ka dhi liel to ma indi timne ne jite ochaka kata mana kar MP ka kodhi nyalo ka indi kodhi nyaka senators moko nyaka governors moko kodhi liel to ka yewuoyi moko en gi opponent ne moko joma dhi go ne sigala kata onge mana opponent okaka ji moko 400 kada ko fuoro to jaka go ne sigala omiyo 200 moko miyo 500 dhi go ne sigala idhi dhiale en jatelo ruoth ineno koro imiyo ji oganda pesa to kitimne gi development to nikech ineno dhano thogi higi ni gimino mono dhano thogi higi ni iya wendo na ni
Koro kimiyo ji kamano pesa kamano endo adwa gini lit Nyanza adwa nyisi ni adhi kuonde moko kane gima chal kama owadwa montin seseneta dama lakina jopinyo ma Migori gi jopinyo ma Nyanza ni mano ng'a mosiep na kabisa ka dhi gila dama dokolo kina kori ka jiadu onge ng'ama kwole dama okina gonya onge ng'ama kwajo go ko pesa moni gonya mino thago kone ni kata kidhi madalo lekina ji onge ni no yiri seneta tich seneta kaka wan kaka jolango eno yiri seneta tich seneta en dhi malo igori ne pesa ubiye kor gwangwa nyasache la nyisi kendo kata ki ng'ama kin ma wange ngicho kabisa dala lekina ntire yo ma highway marwa okay ma kiwuok kaendi narok mayumayu kama ni hora olwe ema dalo kene ntie ndara kama ndala maduong butu Masai mara vocational training kin ng'ama luwo yono pile aninge na kiego go propaganda kiluwo yono pile luwe weekend luwe ka jini recess luwe ka jini tie bunge ine ka jini tie dalo la kina kanyo Senator jatelo ber michamo adwa nyisi gima timore kiyo jatelo ber michamo kuom ranyisi wamiyo Migori County billion 20 nyaka nwabi wamiyo billion 8.6 higa ka higa to nitie pesa mawuok World Bank nitie pesa ma conditional grants ma bende serikal mede wiye to nitiere gima luongo ni on source revenue ma governor wuon choko masani ndi Migori County 512M ma Migori choko ma nyaka ne wachaki ochomo mana 1.5 billion kata magope ma county mantie magin 1.7 billion mano kene nyala chulo wemwa kelo ni pesgo ko teko kel inyalo yiero ka japiny an ma oka go siasa in kaka japiny yiero niya governor bo miya ga siling 200 sasa maromo kode to kiko timo development mora kiko los ndara mo wan go ni abro lame ka opponent ne moro wuone ochamo pesa county kata ketho pesa county kata okoti abro yanyo ng'ano abo gola ga siasa no in mi boss in mi yiero ingeni ka bana ka intie ka in dongo ndiki tich Ramogi uriyo ndiki tich Ramogi jayiero ni wan kaka VOJ in wa yieri ni ko chulo sara to duoknwa siling 5 mo lakini studio karo kibiye kikitinwa dongi to Ramogi wacho ni mera in wachuli pesa ni mwachuli msachi to gima nyaka tim nyaka make sure ni jopiny yudo services madwarore kendo fwambo weche tikega kwa dwaro mano yiero mar Ramogi kaka ng'ama mondiki wan bire ka jopiny mondiko governor to ndiko senator to ndiko MP yiero en mari inya yiero ni an governor ni endi jatelo nyaka cham ko jatelo nyaka cham ni endi sasa modhi liel omiya 50 kobiro kanisa wa omiya 1,100 wan kaka jokwaya wacham kobiro eliel omiya 300 iwinjo lakini pito kikilosnwa wamodh piao kawanjo ma Kangore dala ma Nyatike kata wawuok odiyo wamodh piao wano koda development kikikunywa pi maler manyalo miyo jowa ok bed gi gamipo iwinjo yengi metem kiromo kodwa gonyo ga siling 200 mano yiro ma japiny an ng'ena nadonje siasa kati mutijina ka japiny yigno koro japiny mane ma japiny yiero ana onge problem nikech anyalo dok mo wach no mera an koro siasa no endo atimo ng'o awera go nikech amano ok gibano kela siasa nabiro mondo atem mondo akonje piny mondo oyud services mare joma gonyo gi ma chamo pesa kech ka 20 billion bire county nyaka na yierwa to wuondre kata ni out of that 20 kada kaw mana half ne te wach ni chulo jotich onego be ni 10 billion neno kan kamodhi ikaw nus mar 20 billion no to wach ni mind chulo jotich are mo county yaketo mafuta mag geche atimo gima kama odong gima luongo ni 10 billion te yoni county kaindi en kuma kidhie to kwano go yot kabisa ineno nikech in gi wards 40 kaka Migori County kacha koro ward 40 okidong gi 10 billion nyaka no wabi ti divide 10 billion endo gi 40 wards iwinja nyaka yud ka kata 250 million more otiyo kamoro kech 250 million 250 million tuon pesa
mano oromo ward ka ward bedo ni oseyudo pesa mano kamano. Koro kiwuok e ward moro to kendo gima chalo kamano to in imor ni an jotenda mai county gonya jatelo nyaka cham mano in miyiero nyaka walok kaka wago siasa kaka oganda luo to ng'e sama mi 2,000 to un dhano 500 karach na miyo 100,000 wekada 1,000 wach na miyo 100,000 donge to un dhano 50 donge 100,000 pogne dhano 50 en pesa di dhano 2,000 kende donge miyudo in ichamo gavana kado chamo senator weba ngami chamo no ngami chamo ni chamo pesa jatelo momi 2,000 to an kaka ngamu bede pesa nendo amulo billion 20 to wajni billion 10 kawa keto e weche mag riembo county ko adong gi billion 10 ine billion 10 nendo amiyo 100,000 no pogi 2,000 be yode ngama loso wala ma bingi ma billion ne ngine ina buyo ko ano ka gima ma billion no billion angeo ano ka gima billion ni tani kabisa ino kawacha tano gima koro en pesa moro ma chalo change ni moro mingi hiyo ngoni kitano ka nyizi to kata kibuo wacho billion 10 ano kingi angia okay mako ami viera ni ngene imako doga gigo kwandi ino billion kami billion sani ga wan gi naladi 365 donge karamo ni donje kwano akete kwano class ka wuon ami billion ta nyisi no mera in chakre ka uno du ching ko du ching chamelo fa par ibinja chamelo fa par du ching ko du ching maonge leo in ka kalo fa pat chama ta mi go billion ye chami ginedi in ngara chiel hello igni 100 okalo odhi igni 1,000 gidire tuon pesa ibinja ichamo nyaka chieng dhok luna di cham koro ngi kero ni idwa nyiewi gi sing'elo 2,000 ni upogo kama indi to jomoko mulo billion dego eko dhigo kuma gidhiye mano wachni an mano ok choice na mano in japinye miyiero ni nyaka cham pesa mabire county orobo nwa timonwa gik mang'eny kada ng'eni samo governors moko wacho ni ya donge kata sani po chul jotich kata gima ng'eyo kaka senator ma Migori en ni samoro dweche moko ni tima pesa tima ng'owa leo kwa malo to kinya wacho ni ya pesa maleo moleo dwe mar achiel gi dwe mar ariyo mwantiere ni emomiyo county ok dongi to dwe mar 12 nyaka wadonje koro itemo wacho ni governors kik tigi excuse mar deko mar pesa mar koso dongruok jopiny ni giwuondo jopiny niya ni pesa leo koro pesa onge county uno mayot en niya nyaka ni donji poko mi pesa mamore county kopo ni pesa ma Januar gin ma dwe mar 12 oleo poko donjo wach ni wayie gi mano bas wago kwande kaka ma Migori county romo ga siling million 663 million ineno million 600 kod 60 kod gadik mane pesa ma on average wayudo every month koro wakaw mano wago times 2 e dweche ariyo mapoko biro to wagole kwan koro wacho ni mane momono pesa mose biro 17-18 billion igni ariyo gi nus mokalo tiyo kosite mwacho nang ang'o motimo mar konyo National Treasury mondo release pesa in good time then un kaka senators ma protect devolution nitie gik moko ariyo namba achiel en nitie sama itimo budget kapok pesa obedo release werigo mokwongo katiba ondiko e pend chike marwa iluongo ni 223 yes 202 203 ni pesa te michoko ma sirikal choko osuru michoko te ibo poge kind counties prangwen kod abiriyo ma ok tene percent 15 kadi prangwen kod abiriyo to gi sirikal mamalo mok tene percent 15 kuom
audit manotim mogik. Koro mano endo wan kaka senator kungwa gore ne mwana ni pesa no poge yo makare marom. Iwinjo. Kosepoge kamano. Mar ariyo koro lweny mobiro matek en koro gore ni mondo poge kinda ng'o counties ngwen gabiroge wanganga beri wasedhi malo mwakao wadiero wadiero kuom sirkal mamalo wadiero billion kaka njo wadiere billion biade kod kama lakini mancha gimiwa en praboro kod aberi wadiere kamano koro kosebiro senate kanyo koko wacho ni yawa koro wawuok county mopogore koro wapoge nango egimino kasa ni formula theko makata formula mancha josia reo wa goloni adage nikech odhi mayo Migori County million 200 kwa timo formula magidwaro no make mana kanyo iluongo ni fourth formula ma ipogoro pesa make mana kanyo senator weche thoth ka senator bende biro mulo wach mar midhiero mar pending bills ni to nyocha ndalo moko ka ndiga mokalo kana wuoyo kode nogo kodwa mbaka ka kowacho ni otimo nonro mar ng'iyo ni to pending bills mose accumulate gin adi kama wabro penj to oseyude ang'o duoko en mane kuom nonro ma en owuon kaka chik wacho tij senator o duoko en mane en saa 3:01 weche manyien gi Collins Okaka tij Okaka. Kamara moro miti nyakoro magajwang oyawre kendo arwakini machiegni. Manen jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koro wacho ni osiro migosi Raila Amolo Odinga e dwaro mare mar bedo jakom mar kuku mar riwruog pinje Afrika AUC ma bende dhi bagi yiero mare odiochieng' makiny e boma ma Addis Ababa, Ethiopia. Kokalo e mbui mare mar X, Gachagua koni Odinga e jachung' e kind jochung' adek ma bende ariyo mamoko wuok e piny Djibouti kod Madagascar manyalo tayo Afrika kadhi nyime. Kokalo e komno, Gachagua dhi nyime ka olero ni Odinga ni kod lony madwarore mabiro konyo e riwo pinje mag Afrika mondo mi okonye dino fuok masani nenore ni nitiere. Odinga odiochieng' makiny igeno ni dhi rakore kod jochung' mamoko ariyo mano Mohamud Ali Yusuf mar piny Djibouti kod Richard Randriamandrato mawuok e piny Madagascar. Joala matindo ma okosebedo kod lwasi makare mar tich e dhowath ma Wichlum e sub-county ma Bondo koro jonyalo buonjo kaluwore kod midhiero ma gisebedo ka kalore mar more chieng' ka bende koth goyo gi piny maru mano bang' yudo kama ginyalo geng'ore e kind ma gidhi nyime kod ohala magi. Georgia Molo kuok e kaunti ma Siaya miyo waler mathoth. Chirono manyocha igero gi piny owacho ma Siaya County koro gikone to ne ochiwa yanga ka MCA ma South Sakwa Ward Mika Eunice Ndolo ofulo ni odhi konyo maloyo johala 40 ka chendo bende wacho ni nitie mar yawe mondo mi okony ji mathoth. Wan Wichlum kendo wamiyo jochiro ma Wichlum stalls manyocha nosegere stalls ma wantiere go ka irigo gin 46 ni mine to hingo kanyo to wachiko gin mondo gichak gi mago ka wa plan mondo wabwager mamoko. Wadwan wamed chiro ni mondo bed chiro maduong' kendo wadwaro no stalls mondo medre mondo mine moko yuto kawuono chieng' machielo kama owase choro monego bed ni wachoro gibro yuto. Nowuoyo Wichlum kuno kama ward administrator ma South Sakwa migosi Oliver Otieno to nosingo e mana ikruok ma gin godo kaka piny owacho e neno ni giketo lwasi makare ne jo ohala duto te e South Sakwa ward mangima. Wago erokamano ni kawuono lek marwa ochopo but otim chiro maber kendo ting'o over 40 kendo wayie kendo wan gi geno ni gima timre ni pod biro medo timre nikech kata sani Mheshimiwa Eunice Ndolo oseketo program modwaro ni mondo med chiro ni makata wach pi mar chiro ni sani program mar pi dhi mbele mondo wabed ni chiro bedo maler. Nitie markets mwasetiye kaka Anyuongi mabende sani koro oseketne nyaka budget mar cho
program bende wan go markets moko ma bende dhi mbele gi choche koriwre gi choche idho nembe mondo wa ensure ni dho nembe obedo maler to bedo bende gi chirni maler. Magi giwacho ka jakom chiro wich lum kuno Simon Juma Odiyo to duoko mana erokamano. Tagone sirikal masiaya moparo mine mecha koth goyo to chieng' chamo mogero negi chiro maler. Agone sirikal mar Orengo Nyatieng' erokamano kanobiro limo chiro ka moyudo ka chiro ka anguche maninde to nowacho ni biro tieko no chiro. Kendo agone erokamano kuom tich matek mutiyo through our MCA Mama Eunice Achieng' Ndolo mono te matek machiro room in time makendo koro kawudi chima kawuono amor kaka jakom koro ayawo nyaka chiro ne ng'ata ma ako ni kiyie bine ka rech ler ka ibi cham. Kanyawadgi Lilian Auma Okelo bende ne ok nyal pando mor mare. Agone Nyasaye erokamano odiochieng' ma kawuono kendo agone mama wa ma Eunice Ndolo osetimonwa maber kendo osetimonwa maber. Koth osegowa ka wasetieko higni 7 kwana oko to koth goyowa to chieng' nyamowa. Mama goni erokamano kuom tiji maber kod gavana ma in go kitero ne report to chako winjo wachwa mondo wabed kama ler. Erokamano. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Imedo winjo weche matut e kodwenge gi Collins Okaka. Wadonje kaunti ma Kisumu e chiro ma Ahero kama wayudo ni chiro no koro yudo sir mar omenda maromo shillings milion 10 kowuok e riwruogno mar Floka mano ma bende itayo kod bengi mar piny mangima ma omenda makamani biro tigodo e ao odundu modindore makeyo pitaka mondo mi okonye geng'o ula ma jamuomoga chiro no e kinde koth. Jakom mar Muspal ma Ahero kod Awasi Ngire Humphrey Obora wacho ni ma en chenro mabiro kelo fungruok ne johala ma osebedo kokalo e midhiero no e kinde koth ma pio ula mawuok e aora manyando jamuomoga chiro no. Bende no dhi nyime kolero ne gisechako koda ka manyo yore mag geng'o midhiero mag futo mar yamo koro lwasi mondo mi jodak e alwora no ne kaka nyalo konyore e geng'o midhiero maket kod mago. Abiro timo inspection mar one of the projects makelo Ahero. Project ma golo chuodho kendo gik mopong'o drainage Ahero. Jite oseng'eyo ni Ahero kinde ka kinde ka koth ochwe to nyando muoch kose muoch to daro jite gik ming'iewo mipange duka gi iting'o gi pi koro en midhiero Ahero mapile ka pile. Jo Ahero wacho pile ni gichulo osuru to ka gisechulo osuru to pi ting'o gigegi. Ma en midhiero moko osebedo maber. An kaka jakabonyo kendo modak Ahero ka gino osebedo ka thago chunya emomiyo kana bedo municipality chairman among the programs gik maketo matek moloyo en ni mondo wa make sure ni gige jowa magisemanyo gi yore malit mondo kik chak ting kendo gi pi. Koro ma nocho na adhi e program mar World Bank miluongo ni Floka. Adhi kuom jo miluongo ni Dutch government kata jo Netherlands kech wadwa timo gik moko ariyo. Johala e chiro no bende koro kwayo kontrakta mibiro miyo rak mar tayo tijno mondo mi otime tich mong'ith mondo mi kik gichak gidoge midhiero ma gisebedo ka gikalo e kuom higni buora. An giluonga Violet Achieng' Opolo. Wan gi kwayo ni jatendwa moyie mondo konywa e nyando wa kaendi mondo konywa e nyando ka maber okunywa direni mondo oterwa pi e nyando yo moro makare oterwa pi e nyando makare nikech nyando ni hinyowa kata miechwa kuma wadake kocha. Koro wagombo ni kulosonwa gini endi jatelo tilosnwa go e yo moro maber mok wachak wayude ywak kendo kata nyikwawa mobiro weyo mondo dhi oti odage chiro ka maber kayudo fedha kod dhahabu e iye kaendi. Gima ok aneno kolosna maber kunya gi tinga to kwachopo main road koni endi okete mathany. Koro kwang'endi ere kaka kocha tut to koni ni nigi malo ere kaka pi dwa ridore kadhi nyando. Erokamano iluonga ni Ken Denga. An ja ohala kae. Wago erokamano ne Gavana Nyong'o kuom kelonwa project mar drainage. Wagombo ni mondo mi tijni time maber to time faster mondo mi wan joma timo ohala wayud nafas maber mar timo ohala. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Warengo dugu e kaunti ma Nairobi kwa medalio ni jotende saga mag nyamburko matingo jowuoth e kaunti ma Nairobi koro dwaro mondo mi okete tim maparo mane gichwalo ne tend kaunti no mondo mi okonye thiro dhungni mag nyamburko e chuny boma ma Nairobi. Kata jo kanyo mag saga go dwaro mondo mi okang' makamano kaw mapiyo kaka nyalore kaluwore kod midhiero masani gikaloe ka gikone Gavana Johnson Sakaja mondo mi one ni paro makamago oruruok godo e keto tim mana kakilero kod MCA ma Nairobi CBD Mwaniki
Unakuta mfanyabiashara ambaye anafaa kupewa road zone hapo kwa mlango yake inapewa matatu inakuja inamfungia kwa mlango, masaa yote inampigia moshi hapo kwa mlango. Unaweza toka Naivasha na 1 hour ufike Nairobi, lakini kutoka na Tomboya uingie pale Koja kwenda Gikoba unachukua 2 hours. Will not be around. Ka wadhi nyime kod weche manyien ma tuchkuke kor gwenge Nyakuro Magojwang' kawuono en odiochieng' dhialo johera midendo ni Valentines Day, kama bende ji ni kod chenro mopogore opogore mag nyiso hera ne jowetegi kaachiel kod chiwo negi mich. To mana kaka jafwambo marwa kaunti ma Mombasa Georgia okoleronwa moko kuom jodak e kaunti ma Mombasa koni gionge kod chenro moro amora, ka mamoko to koni ma en odiochieng' moyiedhi mar nyiso hera. Georgia oko jo Mombasa wachango. Nyinga iluonga ni Aura Ruth, adak Mombasa. To ng'eyo ni piny celebrate Valentine's Day, lakini an kaka an single. Koro I take myself kaka Valentine, like I'm a Valentine on myself. Mano achiel kuom nyidendi e kaunti ni ma Mombasa kanyisa kaka odiochieng' ni mar Valentine obage ni mar onge kod jahera mare. Ana onge ng'ato, koro abotia kaka usual, lakini adwa nyiso jomo herore. This Valentine, kiki rit nyaka ni February 14th, e kaka celebrate Valentines. Let this thing be a habit. Celebrate Valentines every day. Hereruru. Onge plan mengo kata mar kao maua moro monditerne kata igoye ne ng'ato simu kikoni ne kawuono odiochieng' mar just remind igo ni aheri. Joga nyiso ga pile ni aherogi. Koro anaonge plan mora mora. Abotia kaka usual. To kin kanyo to inena be inya kelona flowers. Kata kamano, joma moko to nyisa ne gin kod chenro moyiedhi kawuono ni. Iluonga de Boniface Nyango Tieno. Chieng' Valentine en chieng' hera. Kaka pange en koro kanyalo wuok mondo warere gi madam, wanyalo dhi Mamangina, wanyalo dhi Beach Pirates mondo en bo feel ni en be ohere. To odiochieng' bedo maber nikech mon nyaka her kata nyako nyaka her. Yanyiewo ne zawadi moro kata ka necklace moro maber. Mano ko mondo en bo neni en be obedo appreciate nikech en mana once a year. Koro maana kapango. Kwa majina mimi naitwa Sofia Abdi. Ni siku ya wapenda nao, kama ilivyo ada na desturi kwa siku kama hii, ni siku ya kuonyesha upendo zaidi. Mipango yangu mimi nafikiri nitakuwa kazini, lakini nina mipango kabambe ama Are you a low skilled worker? So nina imani nitakuwa nimepanga mazuri sana kwa mume wangu, na kwa wale ambao pia wanapendana nitasema kwamba changamoto ni nyingi za kimaisha, lakini penzi ndio kitu pekee yake kinaweza kuwafanya hizi changamoto zikalainika. Moko kuom gi bende nyisa ni hera en gino mochwere, moko nego ketne ndalo moyiedhi. Jina langu ni Mkamburi Mawasi na ningependa kusema kwamba mapenzi kwangu ni kila siku. Na mimi na mpenzi wangu tuko na plans. Nitakuwa kazini Jumamosi, ndo niko na plans ya kujipeleka kama South Coast, niende nikaogelee, niangalie mandhari vile ilivyo ili nijifurahishe. Lakini kwangu mapenzi ni ya kila siku. Unahisi kwamba hii siku ya Valentine na umuhimu wake kama mapenzi yatakuwa ni ya kila siku? Ina umuhimu, lakini mimi ningependa kuambia watu wasiangalie tu siku moja. Kila siku ni siku ya kujipenda na kumpenda mtu wako. Kwa hivyo hiyo ni siku tu ya enhance yale mapenzi. Jina naitwa Mjomba Rashid. Sidhani kama kuna mipango maalum, kwa sababu mimi naamini upendo kwa kila wakati. Ni siku ya kazi, labda pengine ingeangukia weekend huko, labda tungefanya mambo fulani. Leo tuna surprise kama kuwaletea vitu vizuri nyumbani, maua kama pale nyumbani, zawadi zozote pale, kitu speciali. Kama nina mazoea weekend tuonyeshe ule upendo zaidi. Kama ni mahali niko free tutembelee ufuke wa bahari, ufukweni kule. Kwa hivyo ni mazoea yangu kwa mimi, sina siku maalum. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aokot akwayo ne johera duto hawi maber. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Dakika 14 tok saa 3 e kor Magojwang' kanyo bende machopo e giko mar miweche manyien e yono ma Dimba. Joma thoth osewero wende e weche hera. Hera remo. Anayekupenda pendana naye. Ne Oguija Kamolo no wacho ni nitiere gimoro ni executive order machal gi mar Trump. Ni any celebration mar Valentine in Kenya has been suspended. Mano kowuok kuom Lord Oguija Kamolo. Tiacha. Tiacha Ngwe Mambasogo. Oguyo Elder. Owacho kanyo ni nyakoti kuche mag AUC gi Komonde. Wadich podi bwana. Dich to ntiere ka. Dich to niber. Dich to mako waka. Koro wacho ni weche wabro wacho tok tarik 15 tok tarik 17 wuok tich manyien. Koro wasuspende. Koro wasuspende.
To mano koro watiyo gi standing orders mage. Yesa buo ni otema temo kao jaera ne ni Ethiopia. Oe wuonde. Oe wuonde ro to jaera ne ot. Gidhi Ethiopia. Kumbe ne mango matin. Okaka ka na ko wacho ni Ethiopia motame. Aka do suspend Ethiopia. Ethiopia ka en mana suchari okende. Yore rekodi. Ina dendi. Gidhi Ethiopia. Jakamolo iwinjo mane wacho nyo nyisa ni en oseng'ado tiko mar ndege. Koro ong'isa ni ketna duon jakomo ni DJ hapana ta mchanganyiko. Hapana ta mchanganyiko. Kwa jini VJ focus enang'o? AUC election ka. Koro gimora mora manyalo miyo wa lose focus. Matari kapaka boro ni. Pre-election date ni. Yes. Till next week. Bas. Apo no bolo chikno. Erokamano nyakwana monga Jwang Sai na degre kapaka biro marokinyi. Ano kanyo ka wadhi nyime gi twak marwa ne podon gi Senator Migori County Senator na penjo moro kapok oyweyo. Iga mokalo wach mar pogo pesa. Pogo omenda. Koro na nyisi ni mokwongo wakungo poge kind sirikal mamalo gi sirikal mag gwenge te. Kose poge kamano. Koro tich mare masita koro timo. En ni koro poge kind sirikande magwa mag counties. Koro laro. Iwacho ni an kono Migori wase diero. Moa malo chande omiwa 387 billion. Koro wapoge uru machal. Kata wapoge marom. Koro kanyo nyaka bedo gi formula koro nyaka opogore. Yes. Kwa sepoge kamano. Tich Senator mar adek en gino mondo loso disbursement schedule. Yes. Osendikna ni koro Migori en 8.679 billion. Ma Nandi en kama, ma Homa Bay en kama, ma Kisumu en kama. Koro mondo mi wuok malo modhi koro gwenge wa. Nyakwandiki no disbursement schedule. Ten wandiko ne waloso en kwano ok en gimi loso gi wich. Kwa ni to suru michoko Kenya ka choko nade. Dwe ka dwe wan gi data michoko go suru Kenya ka wang'eyo. Kaka nantie finance and budget wang'eyo ni wanyalo yudo pesa makama e dwe kama kaka Kenya to pesa mochalo kama koro watimo projection. To wang'eyo bentigno non-discretionary funds. Non-discretionary funds en pesa michulo jotich. Pesa michulo gigo ikoma ka ok ichulo to county moko okobitiyo. Kaso nitie mag development. Kiseko kwano go ekote tido so no disbursement schedule. Teni ramana kata timetable. Mangiso kaka ma imiyo National Treasury kako en mbadi. Yes. Koro imiyo mbadi kako dhi chulo counties magwa pesa go eko e dwe ka dwe. Koro dwe ni odamo ndio pesa makama. Dwe ni yone Migori pesa makama. Dwe ni one Migori pesa makama. Mano watimo. Kaso koro kisetimo mano ko Treasury oseng'eni magi magin go. Koro ka Senator gine odiochieng' i follow up. Nika chingene ntigno ni exchequer release gi exchequer demand. Iwinjo. Exchequer receipt gi exchequer demand. Tiende niya exchequer receipt en pesa go ekote ma Treasury mar mbadi ochoko e dwe kuom jopiny. Osuru mochoko to kaso demand en ni jo county dwa pesa kuom adiye dweno to jo national government dwa kuom pesa di. Koro wapiem kechingeni ko kupiem kodgi mana mino ko biro Nairobi ka. Iwinjo. Ji wacho ni samo Senator lal, Senator dhi kanye. Kionge Nairobi ka to jo Treasury go yudo pesa. Ingine sama ruto Nairobi ka ogo simu e Treasury. Dak umi sama kama pesa. Dak umi embe en gi gik mondo ja pay. Koro kopo ni mbadi yudo pesa matin. Kata Treasury yudo pesa matin. To nyalo ng'acho ni yawa mag county gi watim matin nikech mag president gi kien priority. Koro Senator gi meni yero Senator e gorruok ni gore kan. Ni matin no wapogo poko dwe ni. Iwinjo. Ngama onge tao mare onge. Mare mino ka nanano polling moro
mano los gi jo Infotrack. Yes. Apani mane the most useless polling minya yede piny ka. Nikech ikawo senators ti ipimo gi ratir e wach mar development. To gionge pesa mar development, idhi penjo piny to se develop ang'o, se timo ang'o. Senator goyo ne pesa mondo bi omiye governor matimo development. Koro kinya wacho ni senator skill mare ni ikete polling e wach mar development. Kech mano ok tije. En tije golo ne pesa malo ka, kalo chike mag pesa go ko malo ka, bills mosekelo malo ka mago eko te. Mano ka samo mzalendo trust to bedo maber maloyo moko ma samo nyapani mar ngato ngiew polling moro keto. Nikech gima timore dogoli kama ni namba 1 bedi wuoyo kamano. I would have told them ang'iyo parameters. Okay. Kata bana biro kae ni the other time no nyisi parameters. Ing'iyo parameters mag samoro polling must be based on tije adek mag senator. Koro ikawo mag senator tiwacho ni senator tije en makama. Koro wapenji kaluwore gi tije. Governor tije en makama. I think it is fair to penjo jopiny niya governor ni bende osekalo chike machalo kama. Kech governor ok kal chike. To ino ka polling magi gidhi gi penjo nyaka mag governor ni chike otimo nang'o, oversight otimo nang'o. Governor ok nyal oversight himself. Ineno. Koro it was a mix up polling, but gibata monyisi ni king'iyo gima senator timo, koro ing'iye gi wach mag luwo pes ma Nairobi go. Mano omiyo ntiere ka ma en ni ino gima ni committee gi. Committee go godhe nodhi madhi chai. Committee dhi kama finance and budget. Senator wang'adi mana matin. Maka pesa odeko moko dhi ne Migori County ni manya kwa nyaka penja mana yiego. Mano tije mana yiego. Nyaka penja. Kendo no kaka oga responsibility ni yawa pesa osedeko dweche ariyo to ma ndi problem maniti. Mano nyaka penja. Mano kanya run away from. Koro dwe ka dwe week ka week kaka na finance and budget. Ma itelangi Ali Roba. Mama Ndera. Ka dhi e committee chieng' wuok tich, tich ariyo, tich adek, ang'o matimo? Aluwo pesa ni. Emiyo kanya gombo niya nabed nyatike, kata bed kuria, kata bed rongo, chieng' wuok tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Nang'o nikech ka wuok ka to onge kaka treasury dhi golo pesa no. Kech onge ng'adhi diye, onge ng'adhi go simu, obera mag migo ndak osegolo. Mane kwa luwo pesgi. Tiwa governors moko chayo ni senator ngik matimo nikech samo ngi pesa mo matin ma bende pesa go kwano moore county koro dhi to miyo yudhe moko pesa matin ni go uru koko ngi senator timo. Governors moko magi to gin governors magi. Ti governors mago gi senators. Gin gigo gima senators timo de onge anyisi ko wuono VJ pesa dok dhi county. Kendo sani kata ma kiro president book support devolution ka pesa watema dog malo and it's very simple otamata moko okor pesa county. Okay. Koro kino ka jotinyo se chul nyaka nwadonji to se cheka nyaka dumara pagare ngini senators osetiyo mogore pesa nendo moko giome malo magi pogo kini gi serikal mamalo gichak ginginje kini kaindi magi pogo ne county state magi ndiko disbursement schedule kaso kuro tich ne pile ma senator timo ka en you following up you follow up. Of course nitie gik mitimo ka koro ndiko chike maber manyalo miyo county dhi maber manyalo protect county kech county be nyako protect jomoko nyalo timo chike moko mamayo county teko kuom ranyisi no ka wasegore matek ne wach mar CHVs community health promoters chon ne sigin CHVs timo ko poko chulo ka Migori ne poko chulo moko milion apani 83 kana ng'iyo data magwa ma wan go e Senate mana poko chulo CHVs moko sanon gi CHVs 3,000 koda paga chiel Migori wasani lungo ni community health promoters no wadagi kendo podogore nyaka sani ka e Senate no kal chik moro ka gi joma ng'eny kocha ne go chik ne go bura monia ni governors chulo 2,500 to national government chulo 2,500 to CHVs kata community health promoters goeko ni gin tije mag county koro kiyo ka chik no kalo inyo county ke pesa no mi ka otimiyo governor to governor ma chulo jogi ko ne iro ka gikamago timo samoro Senate kunde gi eki moko kalo moko wagore go samoro watin ndalo ka sane pani ko wantiere kang'o ma broad based samoro bo winjore paro kunde moko chike go watimo lakini gima duong' en ni what make sure ni county is protected. Okay. Kendo governor magwa are protected.
ineno to koro kidhi e ground gi gavana mari pa na chung gavana ndalo mabiro ko samoro goya oyai kata to wagi watin to ok wach Senator penji ne do wechaka penji go for the last time ido chung gavana mbele ka an kado chung gavana VJ yes Migori County ok en gima penjo ok en gima bobiro mbaka ana ne rimuk ratego injo muok wuotho gi kwe kimiye tich sani nini ma tijni to ko indo to ere kwero koro adhi manyo koro kinyabi onge program makiny en immediate muok chako tich mane muok ni muok ratego sani focus mari en serving governor mara serving county mara serving county stem Kenya monda make sure ni gik magitimo ni kare devolution e work nyaka ti to wach moko masidini kitimo tindo governor pando chung bwana an kada chung to ke ni issue ma Migori ok ni issue ma Migori kende en issue ma joluo ma Kenya te en issue ma joluo ma Sudan ibro winjo kamano ok en mbaka ngato mopudho ni en gimo bunyo ka jo Sudan wache kuto jo Siaya wache koni to ok en gimi pand omiyo sani endi an oyiera kaka Edimuk Ratego Ratine jo Migori County e yo ma samoro ng'eny ji ok ong'eyo gima senator timo gipani senator mondo ni kunyo cho loso ndara kelo pi senator man tich matek mogik omo pesa no kaka nyanyisi go no te odhi mo kelo mo keto ofuko governor e kamino ngoni CRF county revenue fund mondo pesa odonji kanyo madonji koro governor nyalo dhi ma odhi e COB ma koro kwani chulma wachulma nikech japinyo ok nene opondo ne japinyo okia process no endo koro no gi tich senator to ka unge senator nyisi the governor cannot leave dala ma Migori dala ma Siaya dala ma Homa Bay dala ma Kisii magavana bi mero bi kaendi magore ne chike magore ne gi togi system magore ne mondo pesa to CECs mag pesa mag counties omoga ngo national treasury ka ma saka sa wana ndogi ka ngeny ma ingeni ya ginyalo explain CS Mbadi nyocho wacho ni timno odwa ni room gitimango nikech ingeni samoro nitie dogno wacho kine gik mago timore andalo nyisi adier ok na go siasa ka akelo report maduong' kabisa e Senate kilo report no nigi data injo kata mana COB control of budget onge tiende mondo mi CEC ma finance bi kama fan control of budget nitie unless nitie magitimo control of budget mwakia onge tiende mondo mi CEC odhie if miss kechen ngima submit gik moko yo qualify nitie kind chudadi ariyo matimore nitie gino ni commercial payments to nitie gino ni non discretionary payments wanyisi gini gidholuo non discretionary payments gin payments kata chudo ma governor timo kum gigo eko mamiyo sirikal rengo operation cost ok jalokore malich ahinya achiel kuom jero osara ka kondigi kawuono momini ma osachi gani te osachi ok dhi lokore unless ni SRC wacho ni osara dhi lokore osara kanyo ndo nitie pesa ming'ado matindo tindo NSF affordable housing osuru affordable housing mago iko te gin standard manyaka bi chul ko nyire kanyo aya nitiere operational costs ka oponi ni governor ka rent no wacho ni no keto rent moro office moro governor wa Siaya kada governor ma Kisumu kada wacho ni mind office ni endi waketo joma kama last one office ma kero ga Nairobi ge maoro gin rent gigo ko gin gik moni standard accounts gine gimoro moro ngi kendo ngene kondiki tich to in gi personal account donc kada kivi kondiki tich be miyo ramogi business account ni an kaka VOJ chula business account mamari cha mano mari personal account gi pin number don mago te ching mose kawge te to migi control of budget en gi list no okocho nya ko pile to mango odogo ngi koro mana endo kopo ni chulo to kidhir COB kwae pesa mago to oro direct koro invoice receipt mare inyatimo if miss kocha mano ngoni direct invoicing sero ka direct service pesa no endo bote mango bodhi madonje account mar individual to ntigi monungo ni commercial tinde niya
development otim yudo services kowuok kuom joporo opogore. Owadwa ma VOJ nigi kambi ne moro oloso kabro. Gavana nana mondo kabro olose ndara ma wuok wuotho gik kochomo town. Itimo tijno. Nyaka gavana mi invoice midhi chuli gidong. Invoice no mano ok direct invoicing. Ma invoice ma mondo mi ochuli ene invoice ma nyaka miye COB mondo COB wach ni yawa ng'ano timo tijno. Koro ka nyisi ni dhi chule tan gi invoice mare. Iwinjo. Koro ka ng'iyo kaka senator ni ikawo invoice ba commercially miyo wach kaka nyocha timore Migori mancha wabedo Migori e bura ma Migori cha. Yes. Ondiki nying kembni 100 kod 61. Ma endi ok en miriambo. Ni gite ondiki invoices magi oorne COB. Mowach ni invoices gite mondo wachul en $1,184,000 dongi. To kidhi e IFMIS kama koro chule osemi ing'eni COB ng'ami authority ni kodhi chul. Agoni take the chul. Koro IFMIS kosa dhi chule. To kidhi e IFMIS tindo ka pesa no teo chulo kembe 41 out of kembe 161. To kipenjo CEC no to nyisi ni kata CEC kata gi chief officer kipenjo to nyisi ni modongo to direct invoicing. Direct invoicing onga kanye. Maise ni mondo mi direct invoicing no timre CEC no ntie kako biro mowuok ja IFMIS Nairobi gi mbadi nyisi cha. Nitie okora mo gi biro timo ngo gitimo Nairobi ka. Ni malos nakama nitie kwano moro mo kanyo matimo ngo mami badhi moniti. Mane momiyo wan kaka Senate Finance Committee wach ma Migori mo makoni maybe poko timo resi aka mo makanya nyisi ga mo kanania adhi mi report mathara mongi gi numbers manitie. Emina ka jatimo Migori cha oken gima tugo mancha golo report no endo ma wadhi go ge finance and budget na chiko jo Migori edi timo tije ko siasa mano onge siasa kanyo onge siasa mano pesa ja piny manya kinon kama dhi kingeni ntiere migwaro mag problem wango gi jotendo mo miyo pesa lwetgi ntie ng'aminya miyo pesa to kotiyo iwacho ni gora kala nikitich ke miyo pesa to kotiyo pesa dok malo to ntie ng'aminya miyo pesa to kotiyo to pesa no bolal karandache morok ne ma jo maluongo ni mibadhi mano kakoro pesa ka ilago iko samoro olal. Mano problem mare wala bilo counties magwa. Counties gite. Nyalo ngi problem kala no indu. Wan kaka senator okonyo go sise gima kamano. En gima nya kwalo ndache my bed on record. Mano mo kaka mtu adhi Migori to ntingo ngoni answered. Magi mora midwoko ma mukratego penji. Nyaka bir capture gi answered mako mondo mi kwa doke parliament to ken siasa en record mani imiwa document makama iwacho gi makama amba wacho ni gi makama idagi ma iye ma mondo mi kakoro committee okaw thuolo mo ni speaker ka endi ta feel ni ka endi pesa moro lale golwa ji wadha ne projects gi modi golwa ji wadha ne projects ka bi otim. Ung'yo value for money. Ung'iso ni gini ugero gi milion 10. To bentie. Samudhi ng'iyo mage, udhi gi jomage, udhi gi governor, koso nego udhi adhiya kaka committee kendo gi chief officer, koso udhi gi ng'a? Gini ncho kelna problem Migori. Yes. And on the propaganda kia, and even if my governor no bedo ka, tabo nyise. Ni kata on the side cha, ni governor. Gimo timo ni mind yok oken gima kare. Watch money, what do I insist ni na governor the senators a project nikech area accounting officer manual ngoni cannibalization nikech sama senators onimoni senator committee nigi jomo nigi tiegruok maber gi lony e weche mag nono gik makamagi to okwa expect ni kwa dhi hospital ma Migori to yo governor obedo piny ritowa nikech governor ok bir kanyo pile nitie ng'ama riembo hospital nendo pile kata sani ka pura kata sani ka dhi pura ni medical soup donde nitie kanyo accounting officer mantie kanyo pile to onge preparation mo no timo e korum kodwa anyalo wuok ka saa adhi kanyo ndo pinje nango matimore but nyakundik ne barua kata the senate not necessarily we inform any wabro biru ching makama not necessarily ginyalo ikore mar optics
Not necessarily. Onge chik Kailan. Okay. Onge chik moro niya ni kadwa dhi Migori County kadwa dhi ng'iyo wach osiptal to nyaka ndik barua. Onge chik no. Senator. Ibinja to ndik manyisi mano onge chik no. Ineno. Nikech ok team investigation. Ibinja. Visiting a project or project investigation. Onge ng'ama osendiko niya ni governor okwalo ka kata gama kama okethore. Mano Kenya chania what EACC ndiko wabiro ka watimo investigation. Ma ndi committee madwa mondo oyud gima timore e adieri ma olemo en gi protect katiba ko olemo uchoko pesa mar municipal kata wach ni Kiancha kata e chiro ma Migori. Dongo ngi ndiko uchoko pesa. Ang'o miyo ka biro ka senator sani na poi kanyo na biro. Tiwacho ni ansa mi bomia oponi bomia chieng miyikori. Ok nyalre. Koro gimo wachino kwanya dhi governor projects giki en niya kwa pore ni kaka senator walimi kanyo wabiro project mose team. Wayudo senator of projects kaka en ok onge wadhi lokore. Ko pinyi gimoro to nyaka nyisa ding kaka en makionge facts go to wachini ma to pepa na onge go aboro ching machielo. To ka dhi gi governor e kama project nitie wawuono ko med super dhi go kaya chande to yath ne ok kel pesa ne gi county obro wacho obro lingthi nango kech ma boss ne ok obuacha dier ka in ngama governor ndiko makawo suru e chiro Migori tabiro gi governor kanya to penji niya isechoko pesa dier duweni to ichoke nango ere receipt mag pesa isechoko higa mokalo be ichoko kada gi receipt to konyisi niya wando ka indie di mantie okwachoka gi receipt wachoka oyai irukamano ineno onyo nyisi mano ka governor onge ka governor ntie to odhi wondo wange chima kech ko nyisi adier to kinyi gwe iwinjo gino kamano to ma Indian standard practice ok siasa en standard practice niya Senate nyalimo project mora waselimo gigi mang'eny Turkana wasedhi Isiolo wasedhi maonge governor who act on the provision of the standing orders yes. Like Senate. Yes. Okay. Senator wa chikane iti daka chiel kende. For clarity on this issue of bank accounts, because Migori County where I come from, I think you've got more than 200 bank accounts, and that's why I'm very keen on this bank accounts issue. In your audit process, do you audit all the bank accounts, or do you audit based on a mother presentation on the financial statements? I'm very, very keen on this. Do you actually require the auditing of all those bank accounts, or if it's a functional account whereby probably like is giving service to a major ticket, do you just look at the vote vis-a-vis the financial statement, or do you go to these bank accounts as well as a verification indices for them? Because it's a very critical part of why there could be siphoning or leakages of public funds. So the first part is answered well, that we don't need more than 10 bank accounts, in running services in the counties, which is something that we should follow as a committee and narrow it down. And I hope that the chair, you can take note on this, because some governors were trying to justify why you must have more than 200 accounts for efficiency and effectiveness. But on the other side is the audit question. So as an auditor, do you actually delve into those accounts? Senator Amane higa mokalo dwe mar 9. Mano ka Auditor General Nasiga Dhungu nochopo e nyimu. Nyimu committee maro. Yes. Masani be kwa vice chair. Yes. Obi baliet. Nyaka sani. County ma Migori ni kod agucho benda adi magitayo. Koro sani endi wan gi 5.6 billion mawamiyo jo Migori in terms of equitable share. Tieni pesa mapogo kindgi gi sikal mamalo. To wan gi 700 million monongo ni additional revenue allocation. Ano acho pesa di? 6 billion. 6 billion. I mean, mokwong chanen 8.6. Yes. Don't made 700 million. Yes. And one gadi total 9.8.
9.3. Yes. To kanyo wawinjore maber. Ok wawinjore kanyo. Yes. Kaeto wan gi maluongo ni ya on source revenue. Yes. Ma Migori County timo ng'o nikech pesa gite nyaka dhi Aguch County. Koro wuo Aguch County miluongo gi dho ngere ni CRF kata County Revenue Fund account. Ineno kata revenue fund wan gi 512 million. Chakimede wiye kanyo 9.8. Koka wan gi pes mabiro maluongo ni grants ma direct. Ma World Bank watini an sika mama no tago wage wach. Yo manye konyo. Iwinja. Wada loso nuchiro makama, wada loso ndara makama mago be biro. To mago ng'eny gi governors okrote mang'owa okdwaga disclose nikech ng'eny gi en ni wano kwa audit mago ng'eny gi nikech ang'o nikech partner mabiro cha nigi audit structure mare to wa estimate at 1 billion. Iwinja. Mano ka nyisigane wacho ni Migori County yudo 11 point something billion kaiga. You understand maber? Yes. Mano kako chako. Okay, weche ng'eny ka senator to aduoki mana chien matin. Oneno like a political question. Allow me just to delve into that angle. Hata mga avoid siasa lakini onge wach pinja. Ingeni yero siasa kabisa. No. Anybody anyway ngata nyalo penjo. Kane idonjo nitiere ling moro mane in go kabisa senator. Kabisa. Barua mokwongo mane ndiko ne Auditor General, Office of the Auditor General, kane penjo mamoko kane gisegolo report margi. Ne omi duoko to ne duoge ling. Ang'o motugore sani? Makori neno ka ng'ama koro ka in mak wach mar secondary oversight malich ahinya nikech primary wang'e timo gi MCAs. Yes. Koro Giani sani do make ada duoki. Yes. Ineno counties wagi. Yes. Nitie kido moro mosebedo ga. Anayinya kuma wuok e Migori County. En ni senator gi governor nyalo gore go thuru to sama senator gi governor gore, governor got a very big excuse. Iwinjo. Anene e kindo bado gi Ochilo. Governor bado gi governor Ochilo ma indi jo Migori ong'e. Nen koko masasa magi gore kan tingi ko matingi ibedo to governor ang'o ndara maka pokitimo. Kata gima kama pokitimo ni yawa gino nadwa timo to ng'ani olo gucha moka no gonyoro. Kia gine rwa timo to ng'ani ola gi lweny ka. Yawa ng'ani goya. Ng'ani otama tich. Iwinja maber. Mano namba 1. En ni kaga bana gore gi senator to japiny wacho nang'owa tich oktire. Mano miyo governor excuse maduong' mar weyo tich moko ti. Mano namba 1. Namba 2 en ni kaga bana odonje e tich to nyaka imiye thuolo mar settling in. Tiende dia bonya ng'iyo ka records mag county chal nade, jotije mag county chal nade, bintie ghost workers, koso onge ghost workers, budget chal nade, magi settle, magi time plan, gidiga budget mo achiel, gikal, gi target mukitu. Ada chulo gobe makamagi, ada timo project makama, madhi kecho kenya wacho niya idonjo igani to dwe mar 2 ichako wacho ni governor okti. Mano you're not fair to the governor. Mano kin ngama jaratiro gi luma lero ki jaratiro iwacho ni ng'ato biro dweche dek to pogo tiyo. Iwinjo. Nikech samoro gwenge moko governors moko nitie gwech mag dhigo. Koro anawacho ni yawa mi governor na as much time as possible titiji. Magari ino kada books bino ka wuegi. Buge mino ka yawa mang'eny gi. Ok gin buge mag kata governor obado. Nitie moko mag governor obado. To ng'eny gi gin buge mag governor masani. Kaya nyisi kuom ranyisi nagono data un jo media pok ulando data mana miyo kan tie kodu gi report penya we kote ncha miyo report go kote kan kodu pending bills mag pending bills nan kodu ginene nan kodu not so long ago mano weekend mokalo dongi nchan kodu ifat wuok tich nan kodu nan gi jo media te
ma ubiro limo wa chieng' wuok tich mwa miyo report te ma nyiso ni bills mag Migori chalo kama dongi koro kuom ranyisi na miyo report ni yes ni iga 2014 mana ne governor Obado dong pending bill ma Migori ne 3.9 million kose dong mano wega ingo na miyo yes dong no ka report kanyo ndo e committee 2015 2016 nenel 2016 2017 and 5.8 korin miso mona go okay 2017 2018 and 147,580 2018 2019 and 133,000 2019 2020 17 million yes 2020 2021 37 million yes 2021 2022 no one give 400 million 2022 2023 31 million 2023 2024 1.2 billion igadi 2 billion igachiel wese ni kwan gi gope mag jo county nyaka ne county chakre 1.7 billion nyenye no wuok kanye 2023 2024 mano books mag governor masani dong koro ka interrogate bugo eko tan gi data gi facts ni magi tich ma imite metem maka kande ido ka tin moingo one financial year koro oken siasa en aweti isetiyo nango kora nono koro bi jo pinje report koro mi pinje report ni maka kwa se umoto kaka serikal koro data go ikona ncha combine gi te nikech no be ngato ma bedo gi fuero in fact gima otimore makosa en ni kana penjo wach ma COB cha to ngato no kawo gigo kete Facebook akia nenga koro ngeni jomoko no mano siasa emitimo tasendiko barupe mag donjo data te matango no barupe manjandiko asendiko barupe mok tin ne apar ma miyo kako no koro mi analysis matimo data gi kite to kara ne COB kende nitie joma chuo nyongo jo IFMIS an gi data mag iwinjo nitiere Auditor General apani owado oketo ni yes video gine duolo moro kam iwinjo yes ni kata mana Auditor General no aseluongo mabiro committee no mwa none gigi ni ang'ome Migori accounts madhi mi ariyo to counties moko to gigi te gitimo accounts apar kende do mago na nono koro kinono to samoro kigori ni idhi go liel ni idhi gori gigi liel nena siasa mari go liel ni gabarach kiyo anati tija kaluwore gi ang'o katiba mondo mi ka gavana nigi issue taluonge committee takete piny to committee go iko gin committee mag education gin committee mag senate to committee mag senate go iko bende ok gin gik mipando gin so committee mo ni public hearings iwinjo koro ma ndio ngeni wichant en na miyo governor time mondo ti kendo mana diri ma Migori ngeni ok kadonra gi governor nyaka ni oversight emitimo ok donruok wadwa dongruok koro ka piny yetiyo pesa jo piny kech ngeni kata mana an ing'eyo pesa machamo pesa ma MPs chamo ni domain pesa ma governor chamo ji ong'e en milion achiel gi wiye kanyo matin pesa ma governor nyalo wuoyo go authority kata ma MC nyalo wuoyo go authority kata ma MP nyalo wuoyo go authority ma pesa na kikipenji enosache kech mano akine otiyo ni mondo miti mang'oa ichule otitije to 10-11 billion ma yigo mabiro yiga kaiga ni indi masani anyisi no sekalo 20 billion mabiro Migori ni nyaka penji mano ok pesa governor ok en pesa MCA ok en pesa EDOK ok en pesa CEC mano pesa ja piny ma en kata kidaba bedo ni protected anyalo penji anything about it imbi nyalo penjo anything about it inyalo ber kejen pesa ja piny mar development ma chulo gik moko te and anyisi mano be apply ne projects my governor timo ni projects go eko inyo kanu wacho ni kadhi hospital Migori to ni nyaka krusa era na katisi ni wontik mo ni katisi indi kone igone sup medicine ni senomera ana round kanyo mna negi ni kama mondo kiendiro kirko kaka chiengno no gocho yocho no borao kanyo borao kunde go asa katisi lakini kata ine mwiwo ka woni rai ngi matimore Migori referral
ine wuon gigi ine japiny ine wuon kata ma katiba ondiko ni you've got right to information article 33 34 ondiki koro gigi ekio ken gigi wa kech ineno governor kawuono Eddie Oketch wajumbe magwa te matiyo Migori County MCS magwa te ok wadhi bede gigi eki more than 20 years gigi wabiro we contribute our part to wene jomoko iwinjo kata giko ni wabo mana tho ineno nikech onyuoli wang piny ni osiepa onyuoli kiywak to ni kia ni samo nyuoli no endo jomoko ne nyiero kendo gi mor kabisa nyathi onyuol ka ya nyathi ni waluongo ni vioje ya nyathi maber kama ininge nokang'eyo sama ne gi mor ininga pano mor ka ko onyuoli oking'eyo haya arus ni mogi kitho donge ji biro ywak yes kendo ji believe ji kabisa ininge ng'amo ji ywak go ineno gi okinegi kata koro ang'o molare piny ka mwandu mane molare piny ka gimomiyo ketwa kama ni ka jotelo mondo mwatine jowa mondo nyithindwa higni mabiro kik bede ngima matek mana jonyuol obe man is the purpose of leadership and future uloke ngima jopiny nyithindo VOJ ma future nyithi Eddie Oketch ma future nyikwa Ochina nyikwa jowa ma Isigomre nyikwa jowa ma Kindu nyikwa jowa ma Nyakach ni chieng' moro ngima mabiro ka jodongo osandore ahinya wang' piny ni gibede ngima maber nikech wabiro watimo effort marwa to wadhi ang'o momiyo kogi jotelo mondo go mbaka mondo piny kaka pesa tie county mondo mi okel ngima maber maber to jotelo moko feel niya i-attack gi kata dwagoru kodgi wagoro walarang'. Erokamano. Wadhi duka matin wadonge dakika 10 kende chopo kanyo saa 4 mar okinyi to saringo matek ndiya kawuono. Ano ko matek ahinya. Odoringo matek ahinya. Ega budho mi. Budho yebe. Erokamano. Nitiere ndhadhu makende soda mar kok mar chupa mang'icha. Kok mar chupa mang'ich yudore kuonde duto bedin ene boma kata in pacho kaluo. Kendo packaging mar osetimne chotha. Mondo ing'e mathoth kuom vibe gi kok mar chupa, tudri koda Kasuku Rafael e chenro madonze wuok tich nyaka tich abich nyaka Jumamos kama bende ibiro yudo thuolo mar loyo mich modhuro kod kok mar chupa. E Cooperative Bank gi payslip kende ibiro yudo hola michiwo yor simu maromo Sh500,000 kod personal loan maromo Sh1,900,000 mar konyi chopo lek mari. Limo e bad bengi mar Cooperative mantie machiegni kodi. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank opodhi kendo itayo gi bengi maduong' mar Central Bank of Kenya. Kijiko achiel kende mar Delamere Real Fruit Yogurt miyo ibedo gi mor kod ilo. Mit mare miyo ibedo gi moment malombo. Citizen Duka, the home of discount. This Valentine's month, show your love with a special gift from Citizen Duka and Quickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings, 200 grams drinking chocolate at 199 shillings, 1 twin pack sanitary towel at 99 shillings, and 1 pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, the home of discount. Geno mara maduong' en ni da gomo na miye jopiny thuolo sa ema noka oposore ringo matek kanya kod Mugajwang gi mbaka ma wan go kawuono wamenyo counties nikech ing'eyo ni ma sirikal machiegni gi japiny. Daher mar ng'isi ni math mar Mountain Dew ma en soda ne jo mabede tiyo matek ahinya ora komari kisetimo kata kisedhi kibarupi moro inyalo ywayo mang'ich ma bede ber kod dong ni Mountain Dew yude duka man machiegni kodi ikonyri go nyakwa mogi mondo medi teko omi teko mar go tiji. An giote kaindi mor na kako Director Coms ma Migori wacho kane mokwongo nyisna Eddie Oketch ni yenye social media rush to ok joma yenyo te ok gin joma ochul mondo timano. Moko gin frustrated youths maonge tich mano wacho mokwongo ka gine ma giloso chike moko majiwo kata medo loso thuolo mag tije. Koro yie ni moko to chul. Odhi nyime kwa jini sani jotich poko chul Migori nikech delayed exchequer releases. Senator responsibility. Yes. The option of direct invoicing is available in the system and therefore it is not illegal.
We had pending bills amounting to 1.7 billion when this financial year began. It has so far been reduced to 600 million and will further reduce to 400 million by next month. Ask Eddie Okech, Kap Beno saying this development. Good and first of all, I don't want to respond no good, but because a communication officer, I may respect Mamare. A good and committee Mawabiri give finance and budget. That issue came about. Okay, propaganda, nitire video, nitire media record, nitire answered mar parliament. Amande ko ne Barua County. Mapenjo gigi, tandiko ne COB. Samandiko ne Barua ka penji gigi moro, ta penjo COB. Ta ka penjo da general. Ni beniti gi moma madabed na kia report manchi goloni. Asasa omete tontie gima penjo governor kaindi ni wach mapendi bins chalna de bedi pendi ndi information mo amora madangi meda madiponi akia mondo kika bedi ngama dondri korangi report maudi da general omia an gi report ma governor omia an gi report ma control of budget be omi koro penja chiel duoko opogore ma namba chiel governor nigi duoko mare odi general nigi duoko mare COB nigi duoko mare ko in kaka ngamondi ka teacher ja Migori ma penja ngoni rhetorical question na ngi dolu en penja boko nyaka duoko kindi ja dek goyi kote ngama nyaka kaw report ma serious ka penja cheru duoka ute ja dek go nitie di general nitie COB nitie governor to ayiro ka gin duoko mopogore kech ndigi mada wacho bunge penji simano ni penje wi ngama onego benitimo auditing en office mar auditor general en makoro mane thothne ne duong moingo mar COB to mar COB boingo ngo mar governor ka ngo winjore koro governor ka ndiko ni mano kana ko PFM act tarika paga buru dwe mara apar ega mokalo governor non ndiko ne committee na barua ka duoko penjo te mana penje wach pending bis mogoda wacho kendo nitie numbers mano keto mo wacho ni my pending bills maiga makama maiga makama kancha wadhigi gi committee Migori okelo document machielo mopogore document mane oduoka gudu mara par ta penye niya governor document ni gimaindi numbers mindiko kaindi te opogore ni wacho ni sechulo ka opogore wacho ni sechulo ka ni wacho ni ingo gope ma 2022 opogore gi mantiere sani ere document mamonda kit e record ma Senate to governor wacho is on record. I take responsibility for everything mantiere documents go gitege chal captured and answered. Okay, I take responsibility the kodgi a report ma Senate gintiete ma number chiel e documents go oguda wacho governor be no wacho jogen amazing ni more officers mo konti manyalo keto kata mana governor problem ma is unnecessary o wacho ni 1.5 years I mean one year ago nyaka wuono pending bills mose chul gin 1.1 billion mi jogoda wacho no dongi mondo mi chul gope maramo 1.1 billion system and money if miss and if miss a chiel yes. But the first thing ni jaketima ngoa idhir COB o mi releases manege temo yende kone ada chulo gope gi an go magi gope gi eki magi gope gi eki ada chulo jara ada chulo jared ada chulo tieno ada chulo nyango magi gope magengo do manege mitimo yes maro gope gi mikwago nyaka mango 1.1 billion beka yange chul kech mo ichiro ko ok kwa ofukoni yes record ma an go ma adamiyo na miyo gi na miyo jitenya ka committee ma COB ne momiya en request mose dhi ne COB e weche mag gopete gin 357 million miadegi prabich gaberio koro kanye endo ka en ngamo timo kwa ndimo ni conclusion either I conclude ni a billion achiel nukta berio osechul mana million miadek gi prabich gaberio kende manyi wadong gadi 1.4 iwinja mano the first conclusion ko kida dondori to kida mondo mi oketi dondruok tibocho niya
ayie ni chulo 1.1 billion lakini michulo gi pesa county kaluwore gi COB report en 3 million 357 million koro modong 800 million gi kare chulo gi gi pesa ni kumoro magami woni practical realistic conclusion koro ko buda insist kamano endo jogo beno insist kamano endo to nyiso ni ya pesa mar 800 million ni gichulo kwa fuko ko kamano to the last conclusion manyaki conclude iwinjo en ni tiere pesa mag pending bills mano kwa kuom COB to no kondik ni pending bills gilal kamoro ondiki kanya gimora mama koro idhi require koro nyaka wine kwa from county nyaka wine kwa ni 800 million ni olal kanye kech chulo to chulo ngoa ko chulo pending bills mano is very practical ena gima kata mana ja class adek nyalo go ni kwano no iwinje maber ineno te ineno gima ko watch pending bills ni mateko mera katieko watch pending bills ni and it's nothing personal and Oguda should know kech Oguda ngama chamo salary joma tiye county chamo salary samoro gin gi yot mo matin report mana miyo to para nyaka da mi ka indi kendo mondo share gi team analysis mage gope mag pending bills gi joma nigo owadwa VOJ gin joma wuok 500,000 shillings to 2 million. I don't understand. Okay, 1.1 billion then joma ko manigi 500 million arachiel kata 10 given 100 million arachiel nengi USMika gin joma nigi 500 to 2 million kata motel mar Vana mano wadhiye mano watime ginene mano watime hearing kasa committee no kata wacho chiwo kech mano ko anya chalo ngama nigi self interest kako kanyo kendo but pending bills kanyisi gop gintie kanyo endo ma the executive went there and spent there make mana kanyo wawa take nimba is very important gima nyisi ni manya kwa tika conclusively 1 minute ka bulk of pending bills ginyo matimo hala matino penjiri ni ya mondo mijala ne the team ne county teach ogolo pesa ni kanyo to pogo chule en ngama samoro loso lope mo matin mar nuse kane mo maen go oyud go pesa to teach county kata ng'ato eno ma samoro odhi olo pesa gowi iwinjo e chama kata e silk mago qualify for bank ki supply yo 2 million total amount bi kwayo o andika ya 200,000 kata 100,000 iwinjo VOJ mase mano ngama olo pesa madhi timo tich county no ende silk inago mgelitna mano ngama olo pesa silk koro namba chiel shida en ya ngano endo inego gi nyithinde te kech koko chulo pesa nende ngui mamedore silk kuno endo moko dere mogik e wachno en ka jogo e kok chul to onge money circulation pesa ok luorre kor gwenge tadwa nyisimi go account pesa ok luorre nikech shida no ke ohala matindo go eko ka pesa nitie en matin luorre ka ka pesa luorre account kor mai ndio ken siasa mai is a problem ma governor must acknowledge and governor must work with leaders ma are relevant to oversight in go county mondo problem ni no be solve gi chul gope gi oken dondruok erokamano sangwen gideka yo maro kinyi waido weche manyene mchoka ka senator bro wacho wach mare mogiko kinyi masani weche nyen eyo machuok laksechegi machiegni nyakoro magajwang nyinga Collins Okaka magi moko kuom thuond weche mabiro bedo kwaluoni odiochieng' ma kawuono tarik 10 dwe mar 2 higa 2025 ka pek mabende wamiyo weche wa manyien odiochieng' ma kawuono gin kotenore kod yiero madhi bagi odiochieng' makiny mano kotenore kod kom mar AUC mabende jachung' e lo Kenya Migosi Raila Amolo Odinga dhi rakore kod jachung' mamoko e laro koma kamano mano koting'o Mahamud Ali Yusuf mar piny Djibouti kod Richard Randriamandrato mawuok e piny Madagascar. Odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Mombasa jodong duol mar jodong Luo mano Luo Council of Elders boma ma Mombasa dhi bedo kod romo moyiedhi mar kwayo hawi maber ne Migosi Raila Amolo Odinga e yiero ma kod mago e kaunti ma Homa Bay Alia Beach luono
weche motenore kod tho mar nyathi moro mane owito ngimane majina 7 mawuoyi mane owito ngimane bang' lutre e cho e kar dak ma Shauri Yako. Kama chielo bende kaunti ma Migori Jojuma luonwa muoch mar tuo mar nyaldiema e kaunti ma Kuria East obiro miyo waler mathoth kotenore kod wach makamano ma bende report yango ni nyaka sani ng'ata achiel ne oseyangno owito ngimane ka otenore kod tuo makamano jumani. E kaunti ma Kisumu Alan Obiero luonwa bende wach motenore kod familia moro madwaro ratiro ne nyathigi ma jahigni 5 nyako ma wachore ni noruch ratiche kendo achich mitudo kod tima kamano nyaka sani pod ok okawo okang' moro amora. E kaunti ma Siaya George Amolo kawatieko biro luonwa weche motenore kod mago mag dongruok kama bende nitiere chenro mar pok mag dho chak kata dho chak ma inyiedho mondo mi okony e tayo ohala mag chak e sub county na kachungo bura magem e county ma Siaya. Magi kod moko mathoth nyakwar mag Jwang e tung piny Kenya mangima obiro bedo kaluwo ni odiochieng' ma kawuono med mana kete nyakalondo mar miero maramogi saa 5 saa 6 weche manyien machuok saa 7 kaka pile weche manyien e yono madimba. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi. Obro bedo kawamenyo sirikal mag kor gwenge nyakwara mga Jwang en ting magute mag fwambo bende mag nyenyo e lela weche te kalure koda weche mag ilongo ni county accountability. Wa kero jotelo tese kalure koda tijgi makatibo mi wach mari mogik senator. Wach mara mogik en niya. Senators tijgi en maduong' mogik omone jo county pesa mondo. Kendo koro bogore ne jo county. Kuma ngikro komo bedo kan dweche mapoko chul emi wan Nairobi ka emi ka wuon beach dan chiroria ka wuono abodho go isiepena kara dan kamoro e kor gwenge wa ma Migori town dan Nairobi ka endi kech kata masani endi awuok ka ma ok propaganda awuok ka endi adhi office Mbadi in fact orita nikech waro moko jotelo ma Migori mondo achiel kuom gik modhi wacho en mondo pesa gi kuwuogi mondo dhi ne county mano wadhi gore ne manya ka pesa no bi to ka pesa osebire county wada kwa jotendwa kwanza MCS magwa gibed involved in budget making process kik bed ni pesa biro okelnu budget e county to ni ok wuoye ni wakale kaka enno wan kama ndio wachi wakale kaka enno gingi kaka pesa tiyo mwase kilo nikech ginawa ikuongi oporo koka senator wuoyo to wan kaka senator masani ko wuok kendo wada make sure ni governors manigi report gi masani mosetiyo koro igni adegi wangeni gibage setimo mokuongo kagi wanyeni setimo projects mara pesa makama wadhi neno projects go kote wasewuok kendo kata masani and vice chair mar public investment committee manyiso ni adhi make sure ni wawuothe project ka projects motim Migori county Siaya county Homa Bay county kuonde wagite mano wadhi timo tadwa nyisi ni nitie pogruok e weyo tiyo ne jopiny to nitiere bedo ni mibadhi moro timo en personal moga two different issues nitie ng'ama ok ti mamano endo samoro personal duogo malo ka wacho ni personal endo otigo e end of the year pesa dok to nitie joma pesa biro kendo pesa endo ok oduogo to ok otiyo manyiso nitie kamolale mibadhi moro mantie adwa nyiso governors ne gijo matiyo ni ahinya officers mabende tiyo mantie moko yo bago accounting officers departments go kendo ndike PFM kidi somo PFM kawuono ami ka machalo ka koro bumbe medhe somo kawuono PFM akta ngeo 149 ane manyalo puonji PFM out kaka they some 149 149 on the role of accounting officers wabro kawa to wan kichwan kaka senate partners wagin EACC DCI IG of police wan gi auditor general to wan gi COP ji abich go report gi te gi data mo wan go te wadhi kete lwetgi to kete lwetgi kende wadhi luwo mo make sure ni gitimo ng'owa kech ang'eni samo ka ji nigi pesa to samo dhi kata mana EACC chamo to bago gi matin to koro ok lugigi tadwa nyisi ineno ka Waititu nyoro ne weche gajo ok no weche gajo
bedo wendo sirikal. Otwe. En wendo sirikal. En wendo sirikal. Ne ko chulo pesa mano kawo kuom jopiny. To chamo oganda. Ma gwenge wa obed Migori, obed Siaya, obed Nyamira, obed Kanye. Wadhi luwo ma kata waluwe ni igori kodwa ni gi mwandu. To nyaka chieng' moro akima japiny mang'o? Yudre. Pesa wanyo dhi japiny ma onge but because kata what about gibodhi ne japiny. Erokamano. Giko twak mar menyo counties juma manyien wageno bedo kod senator ma Siaya County mano youth leader mondo en bende wang'ia nena ni to county ma Siaya menyo weche mag dongo kuma chalo nade nyakolongo jwang. Senator ma Homa Bay County biro biro ka kanyakla kod senator ma Kisumu County bende wabiro bedo koka mar gombaka nikech japiny nigi ratiro mar bedo gi ng'eyo. Ka kamano atimo sahadho sa mar wang'o nyango abro duoko ne thuolo mare juma manyien chieng' tich ariyo nikech aseyadho dakika ne maromo 11 te nyakore Mugajwang kendo obro juoga en bende en gi pesa ka odwa nomi Friday count chieng' Valentine. Ong'isa ka en gi pesa mojuku mana ka njugu elwete. Ing'e ka kitimo 5-2-4-1. Ka kamano ne jowa mabende biro thuolo madhi kod dada Nyongoche Nyasach Hotel no riti makawuono senator bende bedo ne ami pe bin namba mar dada Nyongoche ni bole gimoro. No ibole gimoro wa mi pe bin namba iwego ping wang familia. In ngama kore lach Zonge wach. Koso mano botimo mano kan guarantee you. Erokamano. Ko wuok to wuo tok pasia ka. Erokamano. Erokamano ahinya. Kaluwore gi tho mar mane en achiel kuom jolendo mag Ramogi FM, Josephine Adhiambo manong'ere gi nying mar dada Nyongoche kata Mino Mbugu, in kaka jaherawa wakwaye gi chuny mobolore ni kony familia mar dada Nyongoche e chenro magin go mar choko omenda mago mabiro konyo chulo bil mar osiptal ma en $1.5 million kaachiel kod ting' mamoko mag liel. Inyalo oro solro mari kokalo M-Pesa paybill ma en 4065739 kar account number indiko nyingi. Ik mar dada Nyongoche notimre tarik 15 dwe ni mar 2 higani. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Mano timore e odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich abich tarik 14 dwe mar 2 higa 2025. En odiochieng' ma 45 e higani kod ndalo 320 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono higa 220 ema nonegie manen bishop Madin Jokopere maniluongo ni St Valentine kuom pingo chik mane okumo kend manoyudo gol gi ruoth moro manyige Emperor Claudius II. Be ing'eyo ni nyithindo chako ga leko kata kapok onyuolgi? Ma en kaluwore gi mbui mar medindia.net. Maling'ling mopondo iyango e lela mano timore to kod mapod timore be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ma en Radio Ramogi, Radio motele pinylo, en radio mami puonj makare madongo gada weche manyien gi thumbe gi kar chunyi ka kar duoko ni kuom higni 21 mosekalo. Walendo ni e chuny boma kane pingi ma 107.1 FM, Kisumu 107.6, Nakuru 95.4, Siaya 95.4 ka Mombasa, Waidora Ondamo 99.2. Tich abich tarik 14 dwe mar 2 hik 2025 saa 4 okalo dakika 14 chendo kore nwang'o nyango mabiro taye nan Ruth Anyaji Monyongo aya Joseph Otieno Duk aduoko ni erokamano makende kuom yiero Radio Ramogi radio namba 1. Ing'ega kaka watime tich abich kata abich tende ni wadonje weekend e yo makare yo masuper to ere kaka wadonje weekend wadonjo kod gospel lawa. Semenyo we go there, Banya lost some more.
Gospel Hour. Kamane kaka wadonje weekend nyakwara Mugejwanga. Oh yes, kamane kaka wachako weekend ticha big majabera. Wachako weekend yo makare yo masupa yo mafine Gospel Hour kanya kando Maramogi Kabo Chepolo iwe kod Mathare North Ambassadors dakika hapa boro kusangwena ni cheno die chienga maji celebrate Valentine nyakwara Mugejwanga kaka nyakalondo Maramogi wanbende wako yoni hawi mabergo die chieng makawona to maduong moloyo waketo geno wako Jehova Nyasaye mabende emotayo amwachope Friday kendo emoketo mondo mi wadonje weekend sechi mwadonje weekend nyakwara Mugejwanga daher manani mondo mi aparni kamora rama inetiere ni chake man kod Gospel Hour ipo nyisanya kwa Mugejwanga ni intiere kanye kata weekend dhi yudi kon mane sawa sawa kayo bangino bende okadwa ni dhi weekend ka intiere nono adwa ni mondo mi pesa mabeyo mokalo mag weekend sangwen gi nus otimo gi watonyoro cham en chuny pesa ok en pesa en chuny pesa tinya bedo tayari kika 100 times bill number 52541 kara counter iko ni Ramogi wadokero kano dongi wadokero kano wasi winjoni mabedo kod gratitude kwa jogo madondo ya ingima kwa Mugejwanga winjo ka dendi ngima adonjo cho mabera let magremo mo mabera ipanti ya magombo bedo mangima kawuono masa moro en gik machunyi dwago to ngima ne racha tunapasa kushukuru katani kwa ya mtakatifu Karolanga kutoka parokia ya Fili Takatifu Jiro Arusha kwa Mungu wetu daima tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima. Tumeamka wagonjwa, tumeamka na changamoto, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima.
tumekula tumeshiba, tumekunywa pia tumeshiba, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima. Tumekula tumeshiba, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima. Mungu wetu atupenda, Mungu wetu ni mwenye huruma, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima. Mungu wetu atupenda, Mungu wetu ni mwenye huruma, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima. Utukufu na ukuu Sekado weekend. Kawa shukuru. Kwa kero mano. Ai. Oh yes. Miamia ticket, miamia voucher. Happy Valentine kwa ukeredi Ramogi. Mane inyalo nyisa kwa lele no mar WhatsApp. No mar WhatsApp na biri ariyo. Ariyo no ko kabiri abiri inyalo yuda kwa Facebook page Ramogi FM #ntimo nyango #gospel hour. Inyalo yuda bede ko kalo Twitter, inyalo yuda ko kalo X, yuda ko kalo Instagram. Mago gin yore duto tema inyalo yuda wagodo miyo. Nyisa ni weekend nyalo yuda kon mane bende yuda ko lere mag tudruok mag simu mag non na bio. Ariyo no chiko abiri kata no abiriyo adek ochiko no adek daher winjo ni to weekend yuko no mane chako dinade aduong moloyo ningi masawa sa. Hello Ramogi Karchunjelo yes achio maber mwigo gado wuod kudumbaka nyamwa chini wuod dimba kudumbaka nyamwa nendo ko chio makare kora sani tiche mo chike na deriwo to hiri to iluoro kendero to weekend yuko mane Akeni rego nyamaka nyamaka. Asante sana mos na jo nyamwa. Hello. Hello. Ramogi Radio hivi nade? Ngaji monyongo. Oh, yes, hivi nade? Adi maber mama ulisikia nini? Ichio na dosieba. Ati maber sieba ndio yuda mnasembo yote waka. Asante sana weekend yude. Mona jo yude. Hello. Machiegni sida? Antasta basa sida markumo so. Machiegni sida?
Ko wadane gi joma tiyo kek. Kendi dikon mane osida ring geru. En wach mane? Osida ring geru samoro. En wach mane? Hello. Yes, idhi nade? Adhi maber, fine. Machiegni ben. Ando ikandiro da geno Afrika. La tidi gana na kama ni mayenga hotel. Kago ni ngena yue ngo kabiti. Iyo mayenga hotel, otenye ni tiemi. Mayenga hotel ngene abla surprise mino. Manena mayenga hotel ma danya sara mo. Ite kaudo Valentine, ite kinyi manade ni. Tanya sara mo. Mia moti. Yenga hotel kama mo ma ilo sone zamba liso ma. Mia goda boss. Ngiro kingilal. Ite ndo mayenga hotel. Be jabul. Ite ndo mayenga. Okisani. Toto jo Kenya melo ko mali ko karibisha maisha. Hello? Oya ore. All watch. Ano ka erika simba kain kila mana nyinga chiel. All watch odhiambo kawoke gwenge mage. Sie kanye. Ocha mi pesa simbi kanye. Bendi nene. Ibendo bwedha hiyo lodge. Inbe jalo chimalo kimka uno. Nyumna vocha muslim ya sel e pesa biblamba 525241. Kar account dikira mudi. Opakod BC ya bila sasa namba 199. Kama tibu inapoka boru okwiri gado jigoni. Ramogi Radio. Toto jo Kenya melo ko magi ko kalerebesha maisha. Hello. Namo Vitalis. Ber. Aba beri nade. Antima beri tunai. Antima beri ngea. Angeyo. Dolo na teme. Nikechi wijo radio jo kia radio. Duondo Milton chimja kabla. Bas ikare tidima bere. Antima ber. Nyasa muni hono tieno. Aldo no asonanto. Jopo pari jeberi kanisa dir. Kabisa. Ide kabisa. Alemo kabisa hungro ramba karabol. Ramba. Karabol siaya. Semi pesa ni simkaji tuon pesa. Adorange tano poka neno. Kata kineno okalgo simu poka ni pesa. Ni kaneno nikiwa wacho na korango waone. Ero kamana ya Vitalis Aya. Inbe jalo bede jalo chuma ilok ni manika uono. Nyumna vocha muslim chiel e mtabi lamba 525241. Kar account dikira mudi. Opakod BC bila sasa namba 199. Ndio matu inapoka boru okwiri gado chuguni. Mokala antire ko dot moko kabro mi bange matin kidogo tu sata do ndo minya mana ni weekend the kono mane yo waktu do gin makama ko lono na biaria rio no chiko abria biri nyalo yako kal exa atamu hashtag timu nya Facebook page one live nya kwa muge jwangi mbo yo wakanyo you this Michael Squire ugunja kagidondoka Asen Michael Squire ugunja anya kwa muge jwanga yo katani ero
Kama no sino watime nyakalondo maram nyakalondo motele pinyilu mi bonji makan madgo gaweche manyien gi thumbe gi morar chunyi kai kar duoko ikuom higi pira gachul mosekalo anyisa ni weekend dhi kon mane ingega kaka watime. Hello ye hello mano mogedio inade pero kamana nyama chidni machiegni yes Valentine yes ari teto kendaere to luore dokoro gesane na be kao kasa mamoro nyatike okenge wakata tero nyatike tabinya kusiri jango yes koro akwado mana tich kanyo to koro nyaka gesete waji udo moko matiyo matek mondo miawe lai podo kwa jiu joma tiyo matek kanye mayude jomok winya kalondo maramo gi lakseche go sani pod wache kaneni weekend dhi yudi kon mane sawa bas igolo chupa mar Coke e fridge kasto iwinjo ng'ich moro mamit mar yamo kagoyi kendo lweti biro winjo e ng'ich moro e kor glas kokwe mos iyawo peke bang'e iting'o chupano malo kitero e pien dhogi mondo rom gi ng'ich mamit mokwongono. Buoyo gi pi sodano lore i dhogi ka mit mokalo luwe kendo iwinjo maber ahinya. Onge mit maloyo mit mantiere i chupa mar glas mar Coke. Yud soda mar Coke mang'ich mamit mokalo mantiere i chupa mar glas e nengo moyweyo kawuono. Coca-Cola, real magic. Toto Kenya middle ngimgi kolerembesha maisha. Nango Vitalis. Ber.
Ababer idhi nade? Antie maber dito mnai. Antie maber ing'eya? Ang'eyo dwol matang'eyo. Nikech winjo redio, winjo kiyawo redio. Duond Milton Ochieng Jakabula. Sin kare. Tidhi maber? Antie maber. Nyasaye otimoni hono gotieno? Dopo pari, bedi e kanisa adier? Ari kabisa. Ili kabisa. Alimu kabisa Ondros Ramba. Rapol. Oro? Asemi pesa simkajo tuom pesa. Adorange, poka neno. Kata pok ne okanyal go ni simu kapok aoro ni pesa. Kaneno ni chiki wacho en korango wang'o nende. Erokamana ya Vitalis, Aya. Imejalo jaloch e lok ngimani kawuono. Nyamna voucher masli achiel PayBill number 525241. Kar account Ramogi. Opoa code BCA number 199. Jomo buya poga boru okwiro jatuni. Chako hala. Ger ot, nyiew plot, kachul school fee gi cooperative personal loan. Gichul kuom dweche 120. Limba bengi mar cooperative mandi machiegni kodi. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank opodhi kendo itayo gi bengi maduong' mar Central Bank of Kenya. Yun morgen du kuom jiko mada meri fruit yogurt. Jianyoi na mmesumari. Toto Kenya melo kongimagi kokalembesha maisha. Amos. Chumalo. Chung. Chungi tiri miri tir. Chungo zine utanda. Ano utanda? Ope utanda. Mano pesa nuga duga. Ano chungi. Okay, tuni county mne Amos. Ine county Masiaya. Koro Amos. Nitie sama wacho ni ji otugi to kawach pesa mado chiwo. Akaw siling alumi dek. Tapo ne dhano pia dek. Dichiel. In achiel kuom joga moyudo siling alupar ji paradek. Congratulations Amos. Pesa te orumi e simbi kanyo Amos. Imejalo jaloch e lok ngimani kawuono. Nyiew voucher masli achiel pesa PayBill number 525241. Kar account Ramogi. Opoa code BCA number 199. Jomo buya poga boru okwiro jatuni. Dakika 17 muri Mozambique Mosambika to wadhi chimbanyo machoka ibo kinwa kod college kaka kai to koro msauchi kamano koro msabiri to wadhi chimbanyo na bagiti gi kukugi kaka gi more kone magiti more kod seche magiti diagno ndisinya ticket kapo mia ticket toka 100 dikemta PayBill number 525241 counseling mia chiel nyakora mugia jwangi Friday makawuono ni Valentine's Day ikete mpesa PayBill number 525241 kara account ndiko ni Ibenga to seshi happy Valentine nyakora mugia jwangi koso bwere to dhi. Toto jo Kenya medalo kongagi kokalembesha maisha. Hello? Hello. Oyare? Oyare ya. On watch. Aneno ka indika siba ka indike na mana nyinga chiel. Nyinga en Oluoch Odhiambo Njega. Oluoch Odhiambo Njega. Kawo mage. Siya kanye. Mugunja. Oluoch mi pesa simbi kanyo. Bidi nene. Atimero kamane maduong. In ben gwedhi na iyo Oluoch. In bejalo bedalo malo kini kawuono. Nyuma voucher masli achiel pesa PayBill number 525241. Kar account Ramogi. Opoa code BCA number 199. Jomo buya poga boru okwiro jatugoni. Wadi mabera chuth. Na nyisi ni gima otant ni gima. Tageno ni ticket mingi matire chila dek onego beda an itimo. To atire dek en kaka pro ingimo chinga kawuono kang'e tere kod ndo mani jo kaka Ben. Ocheni no munde maga okinyisani. Ben tere kaka luok e bul kaka mani okay right. Wa winji denja chako wero kaka ngima dhano. Engeni samori nyalo yo ngima ni no. Anyalo chayo ngima ni no gima dwa na gle patch use yepa.
kikingi mathoth ngim ichana de nyaso mitu machelo ngima dhano. Yetieta agochu sani 100 M-Pesa pin number 525241 count mogi. Awinjo kabero chopo we awerne ogandawa Yana biko yudo astro nyako boko kogi wachno Wangne lomi afwe mwonda uwe wima dhano Yawe wangi mandie kaka ngima ni duo Andu moyo duto pingeo ni en ngima nino Ngima nino to emu andu marino bodo Awinjo kabero chopo we awerne ogandawa Biko yudo wanya koko wachino Wangi tomi afwe mwonu wewe ngimdano Yawie wangi mundingi kakangi Chikiti Mwandu moyo yudo pinge amiani Gosalawa Ngimanino tue mwandu maine bodo Ngima ochuongi mama chalere Onge mama nigindi mama nodo wali epinika Anuyo Nae onge ngima ochuongi mama chalere Onge mama nigindi mama royo wali epinika Afwenyo ngima no Oknuangere ipesa Kena afwenyo ngima dano Gospel waka hello. Hello, tingi di malo yawa. Pinyo kinyi? Ithi nade? Ama nyo Christine? Duondi ni mande ni mana. Ngomo jo nyo kinyi? In maberu sawa? Okay, number 23. Yes. To ngato boss wish happy Valentine Christine. Ngato boss wish happy Valentine. Nduni kanye? Nduni kanye? Odhi kanye? Vitit? Toko wish happy Valentine. Uka uoka wacha? Oko weka. Au ni pesimbi? Happy Valentine Christine. Akongisa kusewisha happy Valentine mon ko kamipela. Abitikete. Mwandu moloyo duto pingeo ni ngimanino Ngimanino to mwandu mayino bodo Awinjo kabero chopo we awerne ogandawa Yana biko yudo wanya nyako boko kogi Kopre Christina. Yomonga dom 30 Marvin Tana Ekidi Nyili Nyakang Milton Ika Ngimani duo Mwandu moloyo duto pingeo ni ngimanino Ngimanino to mwandu mayino bodo Nasaye mawone ngima ochiwo ngima machalre Onge ngama nigi ngima monoyo wali epinga Nasaye mawone ngima ochiwo ngima machalre Onge ngama nigi ngima monoyo wali epinga Afenyo ni ngima dhano oknuangre ipesa Kendo afenyo ni ngima dhano bende onge imwandu Ngima dhano Nyasaye moting'o Ngima dhano nyakalaga ema negodo Ngima dhano Nyasaye moting'o Ngima dhano nyakalaga ema negodo Nyasaye mawone ngima ochuo ngima machalre Onge ng'ama nigi ngima moloyo wadhi e piny ka Jomoko nigi ngima ne
jachan bende nigi ngimane chiemo ma gichamo to pogore to ngimate jomoko nigi ngimane jachan bende nigi ngimane kuonde ma gidake to pogore to ngima jomoko nigi ngimane jachan bende nigi ngimane chiemo ma gichamo to pogore to ngimana jomoko nigi ngimane jachan bende nigi ngimane kuonde ma gidake to pogore to ngimana. Nyasaye ma wuone ngima ngima dhano lwete ng'ato ka ng'ato miye ngima moromo kode e piny ka ngima dhano be ok owelo dhano moro ngima dhano elemento e lwete gikoro ni ngimana ni nitie lweti osiepna secho diparo lani mondi miya kwana matin Nyasaye ma wuone ngima ochiwo ngima machare onge ng'ama nigi ngima moloyo wadgi e piny ka Nyasaye ma wuone ngima ochiwo ngima machare ngimana gi ngimani to chalre Nyasaye ma wuone ngima ngima dhano lwete ng'ato ka ng'ato miyo ngima oromo kode e piny ka ngima dhano be ok owelo dhano moro ngima dhano elema e lwete gikoro ni ngimana nitie lweti osiepna secho diparo lani mondi midago mana matin Nyasaye ma wuone ngima ochiwo ngima machalre ngimana gi ngimani to chalre jomoko nigi ngimane jachan bende nigi ngimane chiemo ma gichamo to pogore to gi ngima jomoko nigi ngimane jachan bende nigi ngimane kuonde ma gidake to pogore to gi ngimane. Chaka fwenyo ni ngima dhano osipea ma bende onge ng'ato ka ng'ato nigi ngima chirikene e piny ka afwenyo ni ngima dhano osipea mare bende onge ng'ato ka ng'ato nigi ngima chirikene e piny ka omiyo ngimanino wese osiepna ngimanino ndiko nigi rieko omiyo ngimanino en mari osiepna ngimanino ndiko nigi rieko omiyo sani malos kindi gi wuon ngima pilenje ni ngima ikawuona timi korang'o abito yae nindo los kindi gi wuon ngima sami chako nindo yeno ilos kindi gi wuon ngima sami chiew yae nindo los kindi gi wuon ngima sami chako nindo tieno ilos kindi gi wuon ngima ngimanino wese osiepna ngimanino to e mwandu ma in godo ngimanino yomoko to magomba ngimanino to e mwandu ma in godo. Jamoko nigi ngimane jachan bende nigi ngimane to gima duong' Jaramogi wang' ni Nyasaye ma control ngima de dhano wadwe ma control ngima nge secho dikoroli ni medakta matin miaka matin ya de benyen ya rodo de benyen dhano Radio Ramogi Radio Ramogi Radio Ramogi Radio Ramogi weekend dikon mane hello adwa ni go picha mana nus dakika ni de ben dhano mangima nitiere lwete weekend yudi kanye hello
Hello? Dok radio ni chien kiye. Kati mbio doko tipo radio ni odonjo kwa radio china. Mondo mi wayudie kaka wanyalo winji maber mokalo. Ben gima wanitere wet dhao. Me pesa. I get on this me a ticket. And 30,000. Okay. And 30,000. Lakini avinde tutieni. Ndiye kwa mara super kata kamano. Kauni chirika hivi. Vin, kauni ni kanye. Yakahore. Kauni chomo kanye. Ndio malumi boduka. Chikiti. Kaka wadonje uenda. Chikiti. Walongo maker. Kaka wadonjo kena. Giris meka. Iko manda. Iko meko.
iluongo ni Saiva Awingi matodonwa kaka time radio Ramogi number 1 radio mi puonj har madongo gana kaka time radio mami uti manyien gi thwegi mokar chunyi kaka duoko ni kuom higni 20 mosekalo walio ni chimbo mane piny ngima 107.1 FM Kisumu 107.6 koro prochiko gabich tangwen siaya prochiko gabonukta Mombasa around mo prochiko chiko nukta rio en biche wange maronya weche manyien yuok ela seti Magni nyako ga juang para marontiere nyinga koni sokan. Kinde de magri kwa na mseche motelo ne yero mara koma mar kuku mar pinje Afrika mano AUC the Bible mamadi sabab pinje Ethiopia odicheng makiny mane lupja ten keri gada shagwa ko wacho ni osro le mar migurela moldinga edwaro mare mamako lemo makamano kale mare ex gashako ni dinga en ejachung ekinjo chunga moko abende lokomno manyalo chlo Afrika koka duno adinye eyo makare gashago dinye kaolero ni odinga ni kolony madwarore mabikonyo ero pinje mag Afrika kwale duno mar AUC momiyo konye dino masani nitiere ekind pinje mag Afrika mabende moko kuom pego ne kod tungni makage kama gwenje madhi nyime mosekirucho ngima oganda mag pinje godi odi makiny dhira kod chung mokario Mahamud Ali Yusuf ma pinje Buti kod Radria Manato ma piny Madagascar mede bana keti kalondo miero Ramogi obroni mathoth kotendore kod yiero go kaka gimbo punwa SMS mar choko weche manyien ka wadhi nyime kumachelo en ni chiro mahero ma county ma Kisumu ma bende osebedo midhiro maula ma ponga chiro ne ke konsa ni koroido sir member Muslims mina par ko wuok kuom riwruogno mar Floka ebwo bengi mar pinmagi mano World Bank ma biro tigore odundu mar dire makeyo pitaka mondo mi okonye gengo midhiro mar ula ekinde kod chwe chutho chiro mane kod jakom mar Muslim ma ahero kod wasingir Amri Bora wacho ma endro ma biro kelo fuongruok doha mobedo kaka le midhiero ekinde kod ma pioula ponga chirono kowuok e awa ma nyando ka oticho manyi e machok gi laksechegi ni komachelo wayudo ni moko kuom oganda ma bende gi thuolo masani dhi nyime kod nyasi odiochieng' kawuono mar Valentine wacho ni banda jo Kenya ine obedo ma kod hera ma ginyiso kinde duto mok modiochieng' achiel kende ka thogi bende wacho ni ok gine gino ma ginyalo bedo ni moro odiochieng' ma kawuono kaluwore kod pek mar ochumi ner mathoth tudore sa abiriyo wang'e mabiro duogo kod weche mamoko kod Valentine nyinga kwenso kaka mago ne weche manyien e machuok Radio Ramogi Radio Ramogi Radio Ramogi Radio Ramogi Karchu Ramogi Radio Ramogi radio number 1 kole bodugo sauchela tiene dakika 57 kwa saniko bokelo no weche manyien e machuok mangango no sabiri to bokelo no weche manyien dimba gitiendi gikugi kaka gitimore konde gitimore kod seche gitimore magitiro ne chika chiel ko kalen kalondo mari mar mogi walendo chunbo mapinga 107.1 FM Kisumu 107.1 kuru ko gabi kutansia Priko gaboro kutangwen Mombasa wedo ndamo prochiko chiko kutario kwaje kidi mara hiyo wanyane jo mama hapigole ngore Toto Kenya middle kongima kalerembesha maisha. Hello Alan. Dinade. Ayo hapo ni pie no kinyi majaberni. Yando ngani ruta go chuni go kechok mari sugi mapila kawuono ni. Yeah. Ano kai nyeo tikete resha maisha. Kanyo sana. Yanyo sana. Oro ni pesa more simbi kanyo. Yes. Otimreni maber. Kamano. To ikanye baba.
An lek Baringo. In Lake Baringo? Kamano. Nyasi mondo ogwedhi. Robert Kodi. Amen. In be nyalo bedo jaloch malok ngimani kawuono. Nyomna vocha muslim achiel M-Pesa paybill number 525241. Kar account Ramogi. Oboga kod BC ability number 199. Joma tiyo buni Gaboro okwini gedo jotugoni. Jako hala, ger ot, nyop plot, kachul school fee, gi cooperative personal loan. Michulo kuom dweche 120. Limbad bengi mar cooperative mantie machiegni kodi. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank kopade kendi gi bengi maduong' mar Central Bank of Kenya. Yudumit moputo ndandu mayom malolo reche made kum kijiko Delamere real fruit yogurt enjoy na moment mari. Bas, igolo chupa mar Coke e fridge.